ni antie kaluo gwenge mag Oyugis kocha kendo jopiny owacho ni rita ahinya mar winjo tang'o ma wantie kawuono. Jogo maneno gi jogo mawinjo duto kanyakla aroko gi ni machiegni. Ero kamana nyakel moga batha korka chich kona ka an gi senior J Bonyo mabende oseyuoro machiegni ahinya ogai ng'eni ne makoro ino ogai mamalo kocha kaka nyambaga bosebedo ka luongi ka nano ogai mamigori gi Tanzania to kori ni mako malo kocha nyaka itong Kenya gi Uganda pani kalo nyaka ei padola Ko sakwato koro chako duogo mako nyaka pat moro Migori to nitiere kowak moro be Tanzania mwalo kocha koro koro en East Africa machiegni senior J Bonyo. Ero kamano ing'eni jok mawacho ni gionge pending bills gi benda gimako mna dhoga muma wacho ni dichuo gowi dichuo maonge gowi manongoro nikech ibedo nadi ni onge gowi to in ng'ama dichuo Bia ka kibiro na. Ibedo nadi ni onge gowi. Wadiro mbele ka bia ka friend. Ibedo nadi ni onge gowi. Mar jopiny. Jopiny ge manyaka ibedi gi gop gi seche duto. Yorak. Nikech kionge gop jopiny tidak marach. Dichuo gowi. Awinji. Nyaka ibedi gi gowi. Ero kamano dira. Ero kamano nyikwara gi duto kamoro amora ma gintie, kama ginenowa, kama giwinjowa. En okinyi moro maber kendo mawariwore kodgi kendo wadwago mbaka malach. To yiena mondo asungra kendo iwacho ni an ogai makanya. Masakwa. Yes. To ing'eni weche kanisa benda mako matek. Koro we mondo asunge mama koro luongo ni Canon. Lay Canon Mama Aida Odinga. Ing'eni higa mokalo nokete Canon diocese ma Maseno South. To nyoro rwake diocese ma Bondo ACK Nyamira St. Peter's Parish kumani ni kome mare mar Canon kanisa ne madala. Nyo kachopo lakini nyo wachna kendo nyayudo brief maber ni chenro nyodhi maber kendo koro ekowak ka koro wan gi Canon mabende medore ameda en Poch di Park ne min piny kamano. Ero kamana ahinya senior J Bonyo aparo ni kanyo bende makoro wang' ne miya chak gini to momori ahinya juma makoro nyo watie kod nyaka timende kata masamoro bende no ka omiyo wang'i odwa juole wacho ni ka to kotimore maber ka wachaka twak mar kaka wanene mo wachak gi kanyo samoro nitiere weche moko kaka iwache nikech ing'eni polo ka to be mokere mondo wadhiye to apani angeli osekawo namba wan wago lwenj polo eneno ni joma mine bende obede ngadho mag weche mag dologi kare koro senior J Bonyo ni chaknwa momori kata masamoro eneno ka wang' ni to ka koro dwe rumo wacho ni mae dwe miwache onge dwe machielo. Apani moko tang' mawache chenro molure gi ma nyoko timore maber koro juma to ne monda wuodwoke Poch di Park kendo ne kambi marwa mar Royal Media Services TV mar Ramogi to gi Ramogi FM to gi Citizen Digital nyo wariwore gi jangolo ochiegni bedo marahuma obiro luongo ni Costa Ojwang' nyewa bago budho Uhuru Gardens Nairobi ka to jinyu biro mang'eny oganda nyoyuoro joluo nye nitie dhano nye mor nikech kane wachako Ramogi TV ni to kata mana Ramogi FM kane chako singo manoketi en ni bro miji weche manyien tibro puonjji tibro miji mor koro nye en chenro manyo miyo ji mor kabisa ma nyakwar Peres ne manyoka nene ma bende kawe urumos mar Jakobuya Jakobuya nyoketo mna gik moko thenge mondo bendo biye miele nyaduse gi nyachula nikech nyocha ene chula so en Poch di Park ne team maduong' mar Costa Ojwang' iluongo ni The Fisherman's Band to gi kama gintie iluongo ni Fisherman's Market Live nyodhi maber kabisa nyomora kaneno ko ganda wanyo wuok ting'eni sani pile neno waka jodhi kit golo ma jimielo gi tiwinjo kanitiere weche moko magoledi mabende wachie nya wuok kuro mana ka piny dhiru to nyoka winje weche magoledi mangiso no ganda mor ahinya nya to ganda maluo gin ka gidhi chamo ngolo to gichamo ngolo dhiru ka ngolo kanye magi rwako ka uso ikuro ok macha to koro siri wa koro in kidwa kuna nani dwara di
Wale juogi ne content. Gino to no baya to en mana kamano. Ok de dhiete. To makwane waluwe bende achiel kachiel kuonde mag tudruok gi. To bende eno ka wachako kete yamo manyiso ni nayudo thuolo mar neno gima nomaki. To en gima ber ni kata bed ni wiji wil gi kiti kod timbegi to wadok chien to wadok waparo ni to kinde mokalo yande jower makaluo ne rwakore nade to ne giwer nang'o to juogi mar wer ni ne chalo nade. Ting'iyo ni ajawa osebiro kete kama chielo to koro jolupo giluongore ni jolupo ochako gole koro tere kama chielo. Apani mano nyiso kitwa kod timwa ni pod wanyalo wacho dhowa mower dhowa mopuonjre gi dhowa. Costa ng'ene ng'amo dhi sikul ma mosomo motegno ma samoro ng'ato nyalo wacho ni ng'ano nego bende ne wacho owero mana dho ngere kata dho swayo moro to dugo paro ni kare nyalo mana wer gi dhogi ma dho mama ni kendo mondo mi iket kuone mesa kaachiel kod bende puonjo jopiny gi miyo ji mor mana kama watimo kaka e kinde moko ne ng'ato penjo moseno beno locho kelo Nyasaye oket chunye kama okwe ni to in ileno mana gi dholuo penje yamo to sechego ting'eni benno ne en japuonj mar mbalariany kendo puonjo ji gi dho ngere opuonjo jofwambo matene osetimo fwambo mosome ma en bende koro en japuonj mar mbalariany koro nyisi ni kik wiwa wil gi dhowa kata bed ni wasomo mochomo rang'iny maromo nade gima weche mathoth nitie ma okomoro chuny to nyaka luwore kod weche mag nek mosebedo katimore gi aneno report manowuok Siaya gwenge mag Ng'iya nyoro tisendo obila kama ne obila ochielo wadgi kod Magina kaito en bende kalore kod midhiero ma kamano bende chak kawo ngima ne oko gi jowetegi. Koro ma pod duoko ma network ma ang'no bede godo mar arieya ewi wach mar arita marwa chalo nade ta nyato ne jogo ma meeting bende mar chiwo arita ne jopiny ma koro sani gin bende ng'iyo ni koro masinde mimiyo gi doro mag lweny gi bende kinde moko samoro buoth kata tiyo marach e yor ng'eyo kata e yor kia kata e yor both mana kaka awache no apani nyaka to omed gore peksen e chunywa mar mondo mi wabed koda kanyakla maber ma thoe ma kamagi ok gin gik mabiro bedo kwa winjo e kinde ka kinde. Erokamano nya governor machiegni. Erokamano nya bati. Ingene jeyo kukono nto manyo Jakubuya dio jeyo donje pub for the first time matemo tiende gi ariyo to chalo nade. Yo kabisa bodo bera he. Ni ko odwa to ure maken timo nono. Ingeni style moro na kopo kuom Ken chieng cha. Neno ko lead. Chieng cha neno ka odwa to ngola ina bang sembodok ma jibien to sembodok ni mo style ma ni. No kaja kubuyo dogo to tere discipline. Obiro wuyo kuom meta eno yiena miel. Yiena miel aparo ni dati weche thoth ne weche thoth thoth weche mosebedo kwa luwo juma ni tenore mana gi weche ma paro ni wateno no biro wuoye to mana kama Ken wache etene e weche mag masirni to gi amine weche mag dhano manegore to gi gik matimore weche mag kwe gin gik ma paro ni wabiro losie malach nya yudo thuolo mar goye mbaka gi achiel kuom josiasa mawuok Kasipul mano Philip Aroko kendo kanyatwa kode on the people's bench to nchi penjo mana amiye ni to kalure gik manchano wasebedo kwa neno Kasipul bende wageno neno gigo to aparo ni no omiya duoko moro ma nyomora kabisa ni odhi kore mar dhi neno to ere kaka kuinyalo nya e gwenge ma Kasipul kendo nyokona no ikore bende mana mar biro chopo chunge lienda mosenindo Mheshimiwa Ng'ondo Were
Kora paro ni ka jotelo ma wan go nyalo bedo jotelo ma nyalo nyayo nitiere kaka wanyalo bedo gi kwe. Bed ni wan gi siasa, bed ni waonge siasa e kinde duto, nikech waneno ka Kaluo dwa kwe matin, ok mana ka Sipul kende, to kata mana gwenge mang'eny pod ok waneno weche mag goruok mancha timore e liete, kuonde ma iyudo ka samoro mine gi nyithindo hinyore. Aparo ni en okang' maber, kendo ka gwenge nyalo bedo gi kwe mwaneno ni, mok wane ka dhano gore e liel otieno, dhano timo gik ma anjawo ma samoro miyo dhano wito ngimagi. Aparo ni en jumbe ariyo bati mwasebetie ka moko wuoyo kuom dhano ma samoro wuok, dhano betore, dhano tong'ore, gik maricho matimore kor gwenge. Omiyo aparo ni jo onego mbeda mana make gi kama gimake godo no. Erokamano. Aparo ni koro ni mago moko kuom nyakwara moge mane nyalo lidhi ma omoro ganda kata momoro chuny, kaachiel kod moko mabende inyalo go e mbaka king'iyo tinyalo res nang'o. Nyakwara moge twak mar kaka wanene ni puonj ng'eyo kaachiel kod adieri kuom weche manitie. Ka ok omung' wach kendo ka ok oyiengruok ne ng'ato to bende ok odes ng'ato. En ni inyisi gima nitie e yor adier mondo ka in ng'ama jawinjo to komuli to nyak yud kaka oriloko pachi. Machiegni Senior J Bonyo penjo ji penjore. Ken Muga duoko pod imanyo. Ogweno to ng'ama chiwo duoko ni bende pok ochiwore ayanga. Ni ng'anyo manyo otimore e Kenya ni. Wuon gi nyo en ng'ama nyo chane. To ka no chane, to no chane nang'o? Ni dwa yud kode ang'o? Ni dwa tim kode ang'o? Nikech joma tindo ni nitie ng'anyo. Yawa mano yudo lit ni nitie ng'anyo. Gimbe ne giwuotho. To ni nitiere kendo joma no mecho kendo turo mwandu mag ji. Mokelo chwer mar remo, okelo kethruok mag mwandu. Penjo maduong' en ni the face lenda wang'a mani nyalo ne ng'anyo ni koso en ng'anyo ma Mungu luoragi en koro ok nyal nene en rarangre ma wiye gi iwe ok nyal fwenyo. Senior J Bonyo isebedo e pinyni aparo ni modwa okalo wa joma ni kagi Iwacho nati. Oyanyi. mano ka kime to keni kendo gini mano ka jene Asegwaro mana adiera makende. Yes. To kupogore gi dwaro mari kaka ng'at monyuol pinyni, ise fwambo bende malach. Piny Kenya gi oko mar piny Kenya. Ng'anyo gi iseneno mathoth. Ang'o ma ini wuon inyalo, ang'o minene e ng'anyo ni? Erokamano George. Adiera en ni ng'anyo ni nochan. To ng'anyo ni nochane kaka rapar mar jogo mane owito ngimagi kendo noyudo hinyruok e ng'anyo mar dwe mar auchiel tarik 25 higa mar 2024, mano higa mokalo. To kani chane ne nitie kidieny mang'eny manowuok oko ni gin gidwa chano ng'anyo. Mano kawo mustari ma mbele ne gin jogo mane owito joutegi, nyithindgi, anyuolagi, osiepegi, jogo mane gitiyo godo, mane giwacho ni pok giyudo ratiro moramora yor chik nyaka ne ng'anyo notimore. Emomiyo ne giwacho ni kochopo chieng'no, nikech rapar en gima ber. Rapar mi nafas mar paro jogo mane wito, paro gino manotimore maber e ngimani, paro gino manotimore ni marach. So kane giwuok oko to ne gikoni wan chieng' tarik 25 ma en tich adek wabiro wuok oko mondo wawuothie, mondo wapenjie sirikal penjo ni to wabro yudo ratiro marwa karang'o. Iparo maber ni ne gidhi nyaka log tich mar obila ma Nairobi ka magi yudo regional commander Seda magi miye notice kaka chik dwaro ni wan chieng' tich adek wabro wuok Kimathi Street, to wadonjo Moi Avenue, to wachung statue mar Dedan Kimathi kanyo, to wawuok wadhi Harambee House, to watero petition office of the president, kwa wuok kanyo to wadhi keto maua
e mbele parliament kuma nitie nyithindo moko manonegie, then wabro chokore Uhuru Park walemo. Jomoko bende ne nitie manowacho ni gibro bago ngolo mar paro jogi manonego tim Uhuru Park. Mano bende ne nitie. To kane chiegni ni chopo kumitime gini, tema koro wach mar Albert Ojwang bende timang'owa donje. To ka wach mar Albert Ojwang odonje, to jomoko bende koni oyo kata watimo rapar kamano bende nyaka koro wadhi e ndara mondo wang'any nikech obila dwa tiye gi teko mathoth ahinya, police brutality. Mamano bende nodonjo ang'owa, nodonjo kanyo. So kwethgi duto te nowacho ni chieng'ni nyaka gidhi gitim ang'owa, nyaka gidhi ging'any. Ma en ratiro margi ma chik opuodho. En mana ni chik wacho ni mi police notice. Mondi wachne ni wadwa dhi ng'anyo kwaluwo kama. Ma bende gima ber. An familia kende mana neno kano chiwo notice. Jomodong gi samoro ne gichiwo to nok waneno. But familia nwa neno nikech katok chiwo notice to ne gibiro ma gitloso gi jofwambo. Gima bende wachie ma bende kanwa gombaka odwa mar kawo weche manyien nowinjo kwa wacho ni sama gima kama timore to nitie ongoke ga chudhe bende moyudo nafas nikech e piny mangima weche mag ng'anyo gi en ohala kabisa. To en ohala nikech nitie jok ma bende nigi pesa gi moro kamoro ma gikoni we wachoke ji koa kuonde gi kuonde mondo girwani onen ni ber, girwani onen ni ji ne ng'enyie. Mago nitie. Nitie jomoko ma bende timo kode ohala ni ka ang' nwa dhi e ng'anyo to waroche gik moko achiel ariyo adek to bende ang' nwa tim ang'owa, ang' nwa yuti. Emomiyo wacho ni samoro kidhi e ng'anyo to kirwako long to rwake long matait makata ka ng'iso e simbi to ka ng'ato dwa yudhe to ikode. Ng'anyo no en chieng' chich jomoko gidhi were. En okoni mane kiny namanyi an gi iPhone 16 moro, kiny namanyi an gi Samsung 25 Ultra moro. Ineno nitie ji mang'eny ma bende tim ang'owa biro kanyo gi paraina no. To kwa ng'iyo chuny boma ma Nairobi ka to ng'anyo no bende siasa nitie iye. Mano gima kik watim ang'owa kik wawuondre. Siasa nitie nikech nitiere jo siasa malaro gik mopogore opogore e chuny boma ka. Nitie jogo malaro gavana ma bende sama ng'anyo no timore to gin bende gin gi joge makoni ka uneno jo ng'ane to tim ang'owa wuoth gi wuoth nagi ok wadwa nenogi. To nitie jomoko ma bende support jok manie office ma bende ng'at wuok di mul gik molose boma ka kikumul gi bende gitim ang'owa gibiro mar mondo girakre gi ng'ata ng'ata. So mago duto nitie. To bila bende nika obila bende nika ma tijgi malong'o maduong' en ni neno ni ng'anyo dhi maber, ng'anyo bedo mamuol. Lakini nitie moko bende gima koni to ng'anyo maonge tear gas bende ng'anyo. Ng'anyo maonge rungu bende ng'anyo. Gi bende remo moro kayo gi akani samang' jogi nitie. Tuadire iro malungo wang'ni. Tuagoe ji ariyo adek rungu. To matama to koro koni koka chielo ng'ato magine ng'anyo ni tabro bedo polis maratero nade. Ineno. So ng'anyo nitie gik mang'eny. Kori penjo maduong' en ni to ng'awa mane wuon ng'anyo. Ng'anyo ni ne nigi wegi mang'eny. Nitie jo siasa mano keleji, nitie jo civil society mano keleji, nitie familia mano keloji, nitiere jo chumbu magina ni gin gibiro ni ng'anyo ni ma gidwa were giyudho simo kuom Ken gi ma Fred ang'ago nitie. So weg ng'anyo ni ne ng'any ok inyal wacho ni ng'ata achiel emane wuon ng'anyo ni. Kata bed mana ni familia mane ywago ratiro gi emane otero notice man waneno ni gibro bet gi ng'anyo. To nikech gik mang'eny mane timore, nikech ng'anyo gi kane chakore 2024 June ne gin weche mag finance bill ma wang'ni no kiwinje kiluonge nying finance bill kata achiel. Koro ma wang'ni ni ahinya kidwa ng'iyo ni to en ang'o mano miyo ji wuok oko. Ne en achiel weche mag dwaro ratiro mar jogo mane onegi, mano hinyore, mano lalo gigigi. Mar ariyo ne gin weche mag police brutality ma bende nyose di ka gimedore ahinya e boma ka. To mar adek
ne en weche mag siasa ma Nairobi ka to gi ma piny Kenya turi, nikech sama ji owuok e ndara mang'eny no tiwacho ni donge gineno, donge giwinjowa. So mago duto ne nitie, to mago duto ma weg ng'anyo. Kuma ng'e ni geto, Yes. mang'eni ang' ni penjo jogi to apenja ni to bende dibedie kaluwore gi weche mane Murkomen owacho ni ne nitie ni jomoko ne temo loko sirikal mar Kenya. Tabro koni no oyo sirikal mar Kenya gokang' ma Kenya osebedo godo ok diloki gi ng'anyo ma endarane. Mana dira makende. To penjo bende pod anyalo penjo Murkomen ni to katok seche madhim na 36 tok ng'anyo e kiwuok kidwa wacho nwa ni joma ne ng'anyo ne dwa loko sirikal, intelligence ni malinglingi noyudo karang'o ka ng'anyo pok otimore koso tok ng'anyo? Nikech kuyudo gi tok ng'anyo to kara gik moko richo, to kanoyudo gi ka ng'anyo pok otimore to kara nitie ng'ama ninde ofis. Nikech para ni dwa loko sirikal moyier gi jopiny mobet gi siandana ariyo gi ng'anyo ma endara, to kwach kich wanogo michulo pesa mang'eny timiyo budget maduong' mar chok. Bwana dwa kone ni sani kito ka jogo dwa kona gimiwache WhatsApp di kanyo gibro mnang'eyo. Emomiyo ni wacho ndalo moko ni neno kiketo Safaricom tesere ni to jominjiyogi ma polis wuok mana Nairobi kato ng'eni Albert Ojwang ni dala gi chamo lunch, chiegni chamo lunch gi joda tidhi adhiya mawego police station tikao pikipiki turingo dala gi tuka ung'e ng'ani ni kanye manentie. Nisi ni nitie pesa gi facility gi infrastructure magingo. Emomiyo mondo tok ndalo achiel gi bathe ni jatend migao kore kabiro wacho ni ng'anyo ni nen mar loko sirikal, anto kanyo tapugora kode okang' mabor. Mana en ng'anyo manonywando gik moko mang'eny, to sama gik moko timore kamano josiasa matiyo kode mondo sirikal onere ni rach. Mano bedo adiera manyaka wawache, nikech sama ng'anyo dhi maber mamuol to jo wuotha to wuok cha tibro wach ni piny Kenya norito ratiro mar joma ng'anyo. Ok en headline maber ne jomoko. To sama okethore kaka nyo okethore Nairobi kacha mowang' duke to neg ji to tima ng'ang'o girikande, to headline no bende nitie mna joma ber donge nwa konu gi jonek, donge nwa konu ratiro mar oganda girito, donge nwa konu jogi richo. So mago nitie. Emomiyo an pogruok na gigi duto en ni ng'anyo ni no ken mar loko sirikal. Gigo tibuoga to occupy State House didi mamolo wudo ganda no sekone joge kagina uru pakani tukitoka hapa tosiemo, tukitoka hapa tosiemo, to kaji owuok ten mnarege moro mar itikia rege gwene manyange ma Iron Lion Zion emigoyo to jimiela to jianeti mang'o jian doke udi. So loko piny owacho gi yor ng'anyo e kuma wantie ni gi katiba ma wan-go gi chike ma wan-go nyalo bedo matek. Right. Dr. Perez. Sine je bonyo odhiale nikech penjo ni to ng'agi ni mane ni to dwaro ne mane to sedwoko ni en kong'iye to onge dwaro mane loko mar dwaro mar loko sirikal. Wachak gi kama ne owache go ni wuotha michop machiegni kar jot ma jatend piny ka okoro mi bedo gi nyalo mar loko loch. Nyalo paro kinde moko jalemo moro nodonjo kama oluokore koso macha mana mbaka onodonjo moluokore to wili kama ikawe yine le gangla mar tend ono dikone motelo no nyaka sani. Mano bende keta kamoro mar ni king'iyo sani kar jot ma jatend piny ka sani no ka iketo nyaka sing'enge moro kanyo matin mondo gaji. Nikech apani ok ni oketo ahinga moro malich ahinya, to apani polis bende ng'iyo ni jogi samoro nyalo ni mondo giwuoth machiegni ka ahinya, to ka boko ne giwuoth machiegni ahinya to samoro ji achiel adek moko nyalo lwar, to mago bende samoro ok gine ka en gima ber. Koro boko ket ohinga malich ahinya, keto mana ng'enge moro kanyo matin
mar gaji ni chung'uru gi bathe kanyo unyalo chopo kamoro to kok udhi machiegni ahinya munyoru gi machiegni kar yot ma jatend piny. Koro kapar ni nitiere gima lich ahinya to mak mana ni kama ikete no ni siasa ka nyaka ikuong ichid nying wadu eka ng'i kaka nyalo go karata mar mondo mi wadu owuogi mondo idonji. Koro aparo ni mana achiel kuom gima otimore kanyo. To wach mar ni ng'anyo ni ng'ama ni e tok ng'anyo ni en gima koro sani jopiny nyalo wacho ni ginyalo siem achiel adek moko kotenore kod wach manitie. Mirima manitie wach mara obila tiyo kod teko mathoth en gima pod igo e mbaka makata e kind obila gin giwegi nitie kata moko mabende nyiedhore oko kendo wacho dhok mopogore gi ma jotelo mamalo wacho. Nitie moko mabende pod ok wayango ni gin obila adieri to mamoko bende waseneno ma gin obila kendo giwuok giwacho ni jowetewa manego ji owe nego ji. Koro mago gin gik ma mirima ma samoro dibed ni achiel kuom gigo manodhiro ng'anyo manotimore chieng' tich adek niendi. To mana maduong' momiyo ng'anyo ma kamano notimore en ni ne en odiechieng' rapar. Mak mana ni mbaka ma koro wachako goyo bang' ka osetime en ni nok en mana rapar kende. Ne en rapar mochako medore gi ariyo adek oriwo tulo manyicha ne omuoch, oriwo njore manyicha ne timore maka gi kacha, to oriwo sigu mag siasa. Kech king'iyo kata mana kido mar kaka ne ng'anyo notimore gi kuonde manotimore nyisi ni sigu mag siasa, sigu mag akwede mag dhoudi bende ne nitiere mane iye. Akwede mag dhoudi gi siasa e Kenya ka ringo kanyachiel gichalo rude. Nikech king'iyo ni wang'ni kane dhi gwenge ma Kaluo kata Kisumu no wache mano kata Kisumu gini ibunyo ka ji wacho ni wan waseng'anyo ahinya we jomoko bo ng'anyie. Koro nyisi ni siasa moro bende notenore kode to dhoudi kaka ji ochung' bende notenore kode. Koro ne wan kod ng'anyo mara kido, ng'anyo ma kite thoth. King'iyo kata mane bure Nairobi kuonde mane inyruok ahinya kaluwore kod weche mag ng'anyo gi ahinya to weche mag ohala. Ing'iyo ni kar ohala ma OTC, kar ohala mangara, nyisi ni joma ne donjo kuondego mane timo njore makamago ginyalo bedo ni giwuok gi area mane ka gidonjo kuondego. Koro mago gin gik ma wanyalo penjore ahinya kuondego. Ni to ne en ng'anyo mane manyo ratiro adier hiye ne joma nowito ngima giga mokalo to kod joma osebedo ka hinyo kod obila kata midhiero mosebedo ka nitie koso ne en ng'anyo mane itiyo godo e yore mamoko. Koro awacho ni en rakido kendo king'iyo ni jomoko mane nie i ng'anyo nitie mane wacho ni jatend piny owuok gi apis, Ruto must go. Kendo manyama ne wuotho kabiro kochomo kanyo ma jatend piny bende ni winjo ka moko nitie moting'o koda kama bango mondik ni Ruto must go. Nitie moko bende ne ng'anyo kochomo od bura ni koro kanyo ma winjore bed ni jo od bura go chiwe thuolo mar mondo mi gipedh maua kanyo. Familia nche ne otemo timo mano mak mana ni nche ne oketo hinga mar mondo mi geng' gima notimore higa mokalo timre od bura. Koro joma wacho Ruto must go gin bende ne gina tie kanyo. Ng'ato biro penjo ni to Ruto ne en donjo e ma nang'o. Ng'ama chielo buduke ni en jatend piny koro winjore bed no kawo ting' mar weche duto matimore. To kane en mar obila to aparo ni yo mamuol makare ma samoro no winjore bed ni tiyo godo ne en mar wuok ka nitie kata mana report mondiko tubiro tupedhe Vigilance House kacha kata ne jatend obila kata Harambee House apis mar migawo mar arita kwe. Koro nitiere yo ma samoro delo no time go mane okonyuolo tulo makamago. Tapani mano e paro manyicha ne familia mag jogo mane yudo midhiero e higa mokalo ne nitiere godo. To mak mana nikech koro okikore kod weche mathoth mano nodhi onjawni ma samoro kochopo kare. Aparo ni dibed ni ne onge tulo moko mane osenenore e chakruok mare no okinyi no to samoro familia ka kanyakla kod kinde maggi dino yudo kata mathuolo mar chopo e od bura kendo magi pedh maua margi kendo magi nyisi samoro ich wang' kata mirima magintiere kata lit magintiere godo bang' ka bedo ni poro gido ratiro nyaka ne midhiero manotimore higa mokalo dwe mar 6 timore. Koro en ng'anyo mane rakido kendo kitno omiyo wachopo kama koro wagoye twak mar ng'eyo ni en yo mane minyalo dhi godo nyime ahinya to kaluwore kod bedo ni ratiro osechiw gi katiba mar mondo mi oganda obed kod thuolo mar wacho pachgi kata chiw chunygi kapo ni nitiere kod wach ma samoro ok morgi. To mak mana ni nyaka kamaromo nade. Governor, imbe ni neno gini. To kaka J Bonyo kachiel kod Ken Mugo oseledhe en ni
je wacho ni onge loko sirikal mane dwaro mane dwaro loko sirikal mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua kanye kamwa kele sayo sirikal ni sirikal nyo bedo gi lwedo ahinya kaluwore kod en my face mane mar ng'anyo en kaluwore gi Gachagua mokelo joma nyo yeko sirikal koni chal ni Gachagua gi Lange nopidho kit jomoko manokelo tungni e ng'anyo ni face en mane ng'ama kare koro wang'e nene gini nikech loro alwora mar parliament kata od bura mamalo kama nowinjo bed ni dhi pedhe maowa ma otim kapok ng'anyo chakoro tim otieno mar ng'anyo ji ochodo ka ong'engego nitie e par jot mar jatend bed kamano ang'o momiyo kane ofweny ni samoro nitie gima nyalo timore koni to nok nyal fweny faces gi mang'e ni kopo ni geng'od bura to geng' nyaka kuonde mag ohala manokethore ang'o manotimore ng'ama ni gi lwede ng'anyo ni but where make git puoke gi kama je wecha yes kama je wacho ni gima nyo Murkomen wacho ni jomoko nyo temo loko loch mar William Ruto wayie gi je ni mano paro morew kendo gima kamano onge osewache gi jotelo mang'eny bati ng'ama loko sirikal e piny Afrika ka ok wach ni sirikal na biro loki kendo nene kubiro cha ing'eni nitie mbaka moko kiwacho yawo ni koro piny Kenya ka gobila gi jolweny ma wantiere gi ni ng'ato wuotho koa chika Thika Road kacha kendo wuotho kobiro monyisi ni Kenya biro State House abiro loki but wadhi sikul jo Kenya nigo buongo mano to ket kando koro gini chalo kama mae tuk ng'anyo matugore ma sirikal tugo jo opposition tugo civil society tugo rawere bende tugo koro ji nie pap mar tugo tuk ng'anyo en chiro ji loko te koro nitie kaka sirikal bende loko chien kacha waneno ka sirikal odonjo tuk ng'anyo magi ng'anyo molojo ng'anyo kineno ka jok moko ma wigi ojanyo donje apiko kendo giludhe moteno bath obila oteno gi obila ma yawo yo to gibiro nyaka sama owuoyene bende nitie ng'at achiel manyocho mak kata mana rawera moro manyocha nigi rungu ka goji e boma momak dhoge ni en ng'ama noore ne waneno mana ka gavana ma Nairobi Sakaja owuok oko kotamore ni oken mabe ng'ama nopenje ni en ne onge ikone jakodho yie dawo notimore dalane VOJ do wacho ni piny pod okinyi notimore dalane koro nyako olwok dala koro yes tuk ng'anyo ni ipenjo maber to jomage manyo tuge josiasa nyo tuge ema nyo mineno Kalonzo konyiedhore wuok oko gi Lange okinyi saa achiel enoko Kalonzo mangoro maka ne ichamo muma ka sama ne jakom chamo muma uru pakata no onge olale bel olal miru mapok none sami chame muma ma jakom chame muma kaka the people's president ma none go biye ka entuon koro mato no oyudo mbeo oyudi thuolo mar bire ni tuge siasa na kendo manyo tuge siasa rigiji nyo tuge siasa ineno bang dala chiel ko nyiedhore TV kendo bendo sayo sirikal ni gini ne sirikal nitie ng'at mar adek manyo tugo siasa gini nyo sirikal owuon sirikal mana kaka Ken koni sirikal nigi intelligence kendo nyo ging'eyo kama gini dhi tugore gigie maka dine gi fweny bati mana kaka ngeni kore chuno wadwacho ni adie mana kaka je ikone ne sani ka sirikal dongi gini wache WhatsApp gi ng'ama ni wuoyo go de simbika ma gifwenyo ni gini pek marero monade ke jok manyo organize manyo gi ng'eyo ma gifwenyo ni gimoro samoro se manye jomoko oikore gi gik moko ng'ama bi State House ok dika wuotho gi tiende ka digolo sirikal nobiro go pato gi lwete nono ka gifwenyo gima chalo kamano kata ni ng'ato kano gik moko e ot moro kamoro magina moko but iyo mi man kata ina e winindo tigemi chon kendo sama chon koro ma to tugo mak mana ni gima leti moloyo ni tugo gi ngima jopiny tugo ni nitiere jopiny ma kawaida ma thoth gi wuok Mount Kenya ma gin to ginyodhi odonje chunygi giparo ni nyalo gol William koro gini ema nyo githo e street gi ndalo mane neno jakom kata jo Azimio no bago ng'anyo matut mane koni William must go cha nitiere japiny ma kawaida
masa moro moko iwinjo ka go simu ni dongo kawe dongo gole obi ko sino ko omoki komno machalo na dongo mo fwambo dongo gini buno ko nyalo koro ordinary person makawaida mawuok Mount Kenya manyo wuok Kiambu manyo wuok Thika ne paro ni gino nyalore emomiyo moko kuom gi nyo biro koro gin to gibiro ka gitaro ka gitango ne police kama ema kore no obila kuoyie magina to jok ma organize gini to ging'eyo ni William ok nyal wuok yande nwanyisi ka mana ka jakom wuon ema ne temo yuko William mondo eke nto betie koke odonjelo machalo nade mani neno ko tiele kona kacha koro jogi gidhi keto gini pach jo piny ma kawaida mamane kama koro gini betie marach emomiyo mbaka moko nyogore kacha momiyo kani ng'iyo log tich mar ng'anyo ng'ini wabiro bire log tich ng'ini ng'anyo mana Nairobi kantie log jokibiro nyomul madhare nyomul baba dogo nyomul gina na Westlands ka kangeni mago log tich maki winjo ng'anyo nitie ko kiwuok to ken ng'anyo to wire gi jo ng'anyo manyo odesgi magi jo manyo odesi ne bi uchali gi mang'anyo nitie koro mondo mi kika tiek wach nikech wach bende kichaki choro mbele ka mitne nitie enia William Ruto gi sirikande emanyo entertain jogi nyo gidwa ni mondo ng'anyo ni otimre bati Uhuru nogo jowa ka dhok 2017 jok manote matema ni dwa ng'anyo ka sirikal dwa chungo ng'anyo baba kibire kacha ne okikaw be ne okichop imeno rade cha wiri gi mano yiene gi mochopo niko kalwani gore tie town kai nogo jowa kibire ka dhok kabisa jowa nogo madhare ka dhok ineno kacha kom bilingo mana wiye tipo no sechopo kangeni to ko wuko cha to road block odin miko dhano ka dhok ma sirikal nie tugoni koro ing'iyo aftermath mar gini king'iyo report mane ogol gi Kenya National Commission on Human Rights mamiyo nito koro tugo makama biro dhi mbele nyaka karang'o report ni wacho ni dhano 19 nyo owito ngimagi odiochieng' achiel mano ok en gima yot minyalo kelie tugo dhano 19 sama wawuoyeni wan gi liete 19 report no wacho ni dhano ma kwan gi romo 531 ma report mu owuok kod bad migawo mar obila nikech ing'eni Kenya National Commission on Human Rights en commission mar sirikal ema nyo owuok ka wacho ni dhano 531 nyocha noyudo hinyruok mamoko kuom gi oyudo hinyruok marach pod nitiere osiptende nyaka sani moko bo wuok kaeto dhano 15 olal Meru nyombe ng'amombio gi pod okonge jok mowuok to pok oduogo dhano 179 nyocho maki go bila aya cases mag jok ma nyodwani ma joma mine ma nyodwani manyo rochratergi kato bambe gi dholuo gin ji ariyo cases ariyo mag mine manyo bambi kata joma mon manyo bambi gi dhano kweth tiende ni gi dhano mathoth kizungu luongo ni gang rape ne gin dhano ariyo kaeto achiel manyo itemo mondo mi bambi koro gima bire weche gi te ni banka jo siasa gi jok manyo pango ng'anyo gi osetugo tugoni ntiere weche manyo odong ni ntiere jo piny manyo wuok koinyore mar ariyo ginyo wuok koweyo piny kobaro samoa piny kobaro ni mbaka makoro ineno system makoro ng'anyo ni dokie ng'anyo ni koro chalo gima odhi odong gir dhoudi to batiwa wach ni mogik enia kama koro gini chomo en ni ng'anyo ni nyaka ng'ato koro donjie nikech en gir siasa koro nyaka nyolombie jo siasa gi ng'eyo ni jo siasa ero kama dhano winji nitiere kama dhano biri mathoth koro bedo ni ng'anyo ni nosegi kamogike ni owuok koa e gik manyocha jogi dwaro kaeto koro dhi odonjo gir siasa kodonjo gir siasa sirikal bende aparo ni Murkomen gi tim gi bad migawo mar obila nyodhi okawo gini mayom gikawe mayom ka samoro gihero ni mondo minye gikawe mayom kata nyomuomo gina kecha paro ni Ken biro nyisi Jebe biro nyisi ni kaluwore gi gima nyo timore 25th
June 2024 sirikal no oseng'eyo kuma gini nyalo gikia. Iwinja nyo ging'eyo pek mok ginyalo wacho ni gini ne okawgi gi surprise. Kora paro ni mitugo gi ngima jopinyni ema sirikal ong'e ni tin nyalo tieke nang'o kapod ang'o kwa biro e weche mag joma nyo bilo nego to gi oda bende manyo Murkomen chiwo to gi kuonde manyo wang' mineno ka dhano nigi chir nyaka mar dhi wang'o kot. Kami yinge gono nowacho ni bedroom kuku mar kuonde ng'anyo nyoko nene ng'anyo ni penjo maduong' mabiro ka sani ni en convenience en ni nikech kech koro aora mol pachimo gweng'wa wanyalo tuombo koro waonge tiende mar ng'anyo koso en ni magi ma koro ganda osepuonjore mowacho ni no wanto koro gini kamochope kata koro mbele kuro wan wasewere gi gini. Senior J. Dera kapok iwuok e odi ni dhi ng'anyo nyaka ipenjori ni nadhi ng'anyo nang'o. Ji ng'anyo nikech gigo mopogore opogore. Ok anyalo wacho ni nikech koro ni Jaluo kata piny Luo osebedo ni yudo gik mamit kowuok e lwet sirikal to ni koro ni Jaluo onge ng'anyo. Nye nitie. An ang'eyo wuotwa mang'eny koro boma kamanyo ni e town ka gikone gi ng'anyo. Nikech awacho ni ng'anyo en chiro. Kaluo adiera makende ni wanene gigo maber ma sirikal timo sani. To wiyo George, adiera makende bende en tie ni sama ng'anyo en chiro kamano. To ng'ato biro ka to konwa ni bwana kawe ura 2,000 ni udhugo na nduru e town ni Ruto must go. Donge wamedo godo gi mamano go. Twadhi adhiya. Wato di matima top up twadhi adhiya to wakoni wan kang' wadhi to kama e kaka wawuotho to picha mako wakwa ting'o gik momi wanu atingo to watimo ang'o waduoga. Ruto no bocha kuluongi kata ng'ate moro bocha kuluongi ni unu dwa ng'anya ini. Bocha kumero na unu. Emo na kod ng'anyo ni en ohala. Ineno. So sami wuok cha ni dhi ng'anyo nitie gima teri. Tadira makende wan jofwambo wang'eyo ni tek mondo yud ng'at mawuok awuoka e ode ni koro ni en gimoro chwanya no dhi ng'anyo. Nyaku bed mobilized. Pachi kod pachwa ne dongruok mar ogandawa. Mana kamano nyakwaramogi gi kinde ni endi dakika kanyo modong' en 4 kende toromo saa 3 mar okinyi gi kinde ni endi na nyisika ni chendo ni endi biro dhi nyime toka weche gweko kata toku buido weche manyien mago matuche kor gwenge. Kapodi adwani mondo mi apar ni ka ni wach momakore koda weche gweko mag timo chenjo ewi tuoche mopogore opogore, bed tuo endo mar polio, bed tuo endo mar measles, bed tuo mar malaria, typhoid kata mana tuoche gweko mag TB e kinde tuoche mamoko kama oting'o mago eko mag kansa mag nyodo. Sani endi koro inyalo yude e yo makare. To kadiponi nitiere kaka in jago nendo ma samoro in gi nyathi mane okotieko chenjo mage. Sani endi migao mar thieth komakore koda UNICEF gi jochiw sir mamoko dhi nyime koda campaign margi mar Catch Up Initiative kama bende inyalo yudo e chendo goeko mag timo gimiluongo kanyo ni yudo chenjo ni endi mar mondo mi otiek chenjo gi kiduto. Koro gimitimo yot dhi e hospital moramora mar karo thieth moramora mar sirikal mondo mi idhi nyime koda tieko chenjo gi. Kata ka in jago nendo mane okoyudo chenjo wi tuo nendo mar COVID-19 winjore tim mano endo e bwo chendo madhi nyime kara campaign mar Catch Up Initiative niendi. To kapodi to ngeni chieng' tarik 3 dwe mar 7 higa niendi mano juma mwantieni wabiro bedo kanyo koda twak makende saa 2 mar okinyi chendo mar Kogwen Ramogi Baraza mar mondo mi iwinj ler komakore koda weche goeko mag chenjo e bwo campaign niendi mar Catch Up Initiative. Ote niendi okelni koda migao mar thieth komakore koda UNICEF kaachiel koda jochiw sir mamoko.
En mana kinde matin nyaka kambi mar Coca-Cola nyocha kelnu kampen mapek mar shika mzito. Gi thuolo machalo kama kendo koro kambi mar Coca-Cola duogonu kod kampen onogo kama gibro wuodhe e kaunti duso sa 4 mantiere e gwenge mag Nyanza. Bedo mzito kikawo skoti mar Coca-Cola kod nengo moyweyo kendo iloyo omich mo odhuro. Mondo iyud mathoth tudri koda Kasuku Rafaeli e chenro maduonze wuok tich nyaka tich abich mondo wabed mzito kanyakla. En mana mzito kod Coca-Cola e chenro maduonze Ramogi Radio. Ber makende chako kinyi e yo manyangafu kogwen. Hey, Radio Ramogi Karchum Jaluo, Radio Ramogi Maramogi Radio Ramogi Karchum Jaluo. Hey, Radio Ramogi Karchum Jaluo, Radio Ramogi Matuch e kor gwenge gi Ochieng Emmanuel. Machiegni nyakwar Mogi ng'eyo weche matuche kor gwenge chao gi kaunti ma Homa Bay. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua koro kwa mondo mi obed mabor kod weche mag ng'anyo mosebedo ka dhi nyime pacho ka kori tude kod weche mar ne donjore ng'anyo mag Gen Z kendo temo donjo e telo gi toka pasia. Maena kwayo mogol kod jakom maduong' bura mar ODM Kenya mangima Gladys Wanga mayango ni ng'anyo manobagi pacho ka juma mokadho e boma ma Nairobi ahinya en mano mane ochan kendo ne tiyo kode mar temo kelo tungni kod rembedo kod yie kuom jatend piny Kenya William Ruto. Alia Beach Nigeler. Jakom duond bura mar ODM pachoka Gladys Wanga koro wuok tung mosuo gi manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua ma okoni oponde tok rowere mag Gen Z pachoka gi dwaro mar kawo telo mar piny Kenya kod dhoot machien. Wanga ne okwedo kit ng'anyo manotim tich adek juma mokalo e pachoka ma okoni kweth makelo sirikal tesre kawo telo kod Gachagua ne odonje mar kelo achiedh nade piny Kenya. I want to tell one Rigathi Gachagua that even we as an ODM party have done demonstrations in this country in line with the Constitution of Kenya. And sometimes we were provoked by police. In fact, police killed some of our people during that time. And what we did, we went by the Constitution and took these matters to court. There is no time that people who are claiming to be demonstrating under the Constitution can turn into anarchists under your instruction and burn down police stations and burn down courts in this country. It has never happened. And Gachagua, this is shame on you. You will never get power through the back door. Elections will be done in this country in 2027. And if you are ready, come to the election in 2027. Wanga mabende na gavana ma Homa Bay no kwedo kweth makwedo sirikal kuom donjore ng'anyo mag rowere mag Gen Z pachoka ka okoni ng'anyo manotim Nairobi kod gwenge mamoko pachoka ne en matemo loko loch ma jatend piny William Ruto kaachiel kod yungo sirikal mare. And this is no longer about demonstration. And our Gen Zs have made their case in this country. But this thing is being hijacked by anarchists sent by one Rigathi Gachagua and burning our police stations. We are taking this country the route of anarchy, and those are no longer constitutional demonstrations. Those are a plot to overthrow government. And we will not allow you, Gachagua, to destabilize this country. Wasadi maandamano kinde matot, nyakarangweka, newasewa moka police, newasewa mokot. Kaja od bura marangwe Dr. Lilian Gogo bende no kone kweth makedo sirikal tesre mondo lo chike ka gen kod ng'ur ma okone gi ponde tok rowere mag Gen Z mar kelo koke pachoka. Nitiere ji mang'eny sani mowuok mar ketho nyithindwa. Ka nitie gimidwaro, nitiere fair administrative action minyalo kawo. But anarchy mananeno manotimore Nairobi chapana
ni ng'ato opondo eng'e jensi kaketho. Jotelo go ne loso skul nyiri masumbi e kinde pok mag omenda mag basari maromo $50 kowuok agulu mar NGCDF Marangue, kama Dr. Lilian Gogo ne ojiwo jopuonjre manoyudo pok mag omenda go eko mondo oket maino margi e chenro mag sombgi. Baetishario chege mag local schools zimede skunde te. Hakikisha ni nyathini oyudo kata koyudo. Koni idhie skul mondo ine ka nyathini oyudo. Koro kwayo ni ka next time uwinjo wach basari apply. Onge ng'ama dhi golo nyathini gibedo process to kosetieki titero chege go e skul. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, Yan Ali Abi. Kadhi kaunti ma Siaya en jogo duto mosesome skunde mopogore opogore e nyete gwenge mag Nyanza. Okwamo miyo doge dala kendo konye weche mag gero skunde mane gisomogo kaka yo mar chiwo kendo duoko lwedo ne anyuola to kod alwora mag skundego. Ma en kwayo ma ogol kod mama Aida Odinga mokwayo jogo magin jolony mondo moyie okaw okang' mar dok e skunde kendo manyo yore ma ginyalo konyo godo skundego mondo mi odongre. Maikwe muchugi mino dogai mar ODM Raila Odinga mama Aida Odinga ma ojiwo ahinya to jolony mondo dog chien gi sir dongruok e sikunde mane gisome. I urge everybody who went to school, just go back to that your previous school. Check what is happening there. Even if you have nothing, just buy pencils for the little children there. Don't ignore and say that is the responsibility of political leaders. Please, it is also your responsibility. You must turn back and say thank you for having been there and see how you can support your previous school. This is a challenge to everybody who went to school. And I know all of you went to school. How many of you have gone back to your previous school to see what you can do? Mama Aida nowacho wechegi e kinde mane isidhe ayanga kaka kanon mar Anglican Diocese ma Bondo e nyasi manobagi e kanisa Anglican ma St. Peter's Nyamira, kama Bishop mar Anglican ma Bondo Diocese ngire David Kodia to nojiwo mana kweto kod hera e kind oganda jo Kenya. What we are being reminded here is that our Lord is not a Lord of violence. Can we be sober enough at some times to love one another? Irrespective of the positions we hold, someone somewhere will disagree with us. But how do we respond? If it is bullet for bullet, if it's an eye for an eye, there will be no one left in this nation. As people who have been called by God, we must speak peace. We must preach justice and we must preach righteousness of God. Bishop Kodia bende nosewach ndicho to kod nek ma ithoro tim gi obila e pacho kae kowacho ni chandruoge ma pacho kae ok nyal tieko gi lweny. When we see a dead body on the road and people step on the dead body, assume that it is your daughter, it is your brother. You'd wish someone could stand with you. That's why we have to stand with those who are marginalized. Even those who are wielding rungus, they also need to appreciate that rungus cannot solve our problem. Kenyan problem can be solved when people sit down and they accept each other. That's when we can solve our problem. Weche manosir gi Senator Mugwel Beatrice Ogola ma oluwo ni piny Kenya nyaka riti mondo mi kik ruombre piny. And all of us must preserve this country. We must remain on the right path, on the dreams of our forefathers. And nobody in this country has a right ni nyalo neno ni Kenya ni nyalo crumble because of your selfish interest. Ne Radio Ramogi County ma Siaya, and George Amolo. Jakom mar riwruok mar jopuonj mar NATA Patrick Munue koro yango ni gintiere kod chenro mar biro dwaro keto twak manyien kod duol ma ochung' ne ndiko jopuonj tije pacho kae ndi TSC mbende rango chenro magi kochakore odiochieng' makiny. Munue wacho ni gidwaro mondo mi med gi osara kwana tamalo 60 to kod bende medo omenda mabalang' michulo jogo matiyo kuonde matich tek mgira ka hardship allowance gi kwana tamalo 30 ne jopuonje. We see what has been given to our teachers. We did indicate to the Teacher Service Commission, where my brother, the TSC director, belongs, that the teachers of this country require 60% salary increase. Jatend piny Kenya William Ruto jiwo kendo singo ni piny Kenya biro dhi nyime kod tiyo makare kod piny ma Ukraine kabedi ng'eyo weche motenore kod somo, bedo kod chiemo moromo, ohala to kod lony ma nyasani. Kinde mane romo kod Prime Minister ma Ukraine Denis Shmyhal, jatend piny Kenya William Ruto yango ni piny Kenya nitiere kod dwaro mar mondo mi
obed motegno e weche mag tudruok kod pinje maoko, ahinya to bedo motegno e weche mag chwalo chiemo e alwora mar Afrika ma ugwe. Bende gi twak e weche mag tiyo kanyakla e weche mag lony manyasani, ohala, tiyo kanyakla ma chwalo weche mag kwe, yore mag kelo kwe to kod bero diplomasia. Jitelogi gin mago mane oromo babathe kinde mane gichopo e romo mar 4 mar pinje mangima mong'ere kaka 4th International Conference ma bende dhi nyime piny Spain. And thank you so much and great aggression from Russia. You support us diplomatically to all international platforms, and we really appreciate this. And economical cooperation in education, in IT sphere, in our business-to-business cooperation, for our government-to-government cooperation. Yes. No, not too far. Yeah. Okay. Apisas mag obila omako achije 8 ma itudo kod kuo mag fertilizer rambolea manotim e kinde ng'anyo mano bag tarik 25 dwe mar 6 mano tich adek mokadho. Chenro makamano bag e gweng' ma Luluma, Makiri to kod Maua e Gembe South kama ne giyudo kwano gunde 63 mag piny owacho manokwal, ma bende oneno ka omak nyamburko achiel to kod apiko 3 ma bende otigodo e weche mag chwalo mbolea manokwalgo. Bende komachielo gunde 8 mag simiti gin mago manoyudi ka achiel kod mbolea manokwal. E wach machal kamano bende gwenge mag Malindi to kod Kilifi achije 14 gin mago mosemaki tudo kod weche mag ne monjo kendo turo mwandu ka gikwalo gig jo ohala ng'anyo mago mosebedoe ka giduto gin mago ma irito mondo bichwal e nyim doho. Ogawa maduong' bura ma Wiper Stephen Kalonzo Musyoka koro en makoro kod weche mosebed ka ikwaye mondo mi oyie oriwre kendo kony telo ma jatend piny Kenya William Ruto. Kane oloso achiel kuom wang' jowi pacho kaendi, Kalonzo ne oyango ni oonge kod paro mora mora madwaro tiyo kod piny owacho masani kata tek kata yot. Wengine wanasema tulete Kalonzo sijui nini, tulete Kalonzo wafanye viraka kama vile walibandika kwa kuleta Raila. Hali ilivyo sasa hivi alihitaji tu ati Kalonzo apigiwe simu aje akaingie kwa serikali ya Ruto. That would be terrible. Today kwa mfano mimi nikionekana na Ruto pale ama nionekana na Raila, hata mimi nitaitwa msaliti. Hata watu wengi wanaona ati Kalonzo anaweza kushawishiwa na Raila aende kwa Ruto. Wasahau kabisa, wasahau. Mimi itakuwa mahali wananchi wapo, and I've realized this is the best way to do it. Niliitwa majina tofauti, wenye kuniita majina sasa wenyewe majibandika hayo majina. Kalonzo ne yango mokum gigo mosebedo koluwo kendo keto kamise e siasa e pachoka. Sasa angalia tangu tuachane na Raila akaingia kwa Ruto. Waulize Kalonzo ana msimamo hana msimamo. Huo msimamo huo uliokuwa nao kumsupport ndio niko nao kupinga mambo ya Ruto na hata yeye mwenyewe akiwa kwa ndani. Okay. Kwa hivyo it is as simple as that. Kaung'ado tong'o dhi e piny ma Tanzania en ji 38 witongi magie masira mar apaya mano nyudo bas moro to ka ne gituomo rigiri kod machielo Tanzania manyoyo ka mach nomuoch kendo bases ariyogo gin mago mane wang'. Masira makamano timre kamoro ni Sabasaba e gwenge ma Kilimanjaro to ka achiel kuom tie bas nomuoch manoyo ka dereba moro bayo kendo tuomo machielo. Ji 28 gin mago moyudo hinyruok moringo de kuonde thieth. Maendi weyo ka jatend pinyno Samia Suluhu orote mag lit kod kuyo ka bende kod kwayo joriembo e pinyno mondo miyo yolo chike mantiere mag wang' apaya. Masira mag apaya thoro wuok e piny Tanzania ahinya to kotenore kod bas mating'o jowuoth mosebed kiriembo e ng'weri titi. Mano mokele giko mar miweche manyien mago matuche kor gwenge to kod piny malibamba. Kanyo koromo saa 4 saa 5 gi saa 6 na weche moko manyien machuok saa 7 ibrodo weche manyien adimba. Magone matuch e kor gwenge gi Ochieng Emmanuel. Mana kama na nyakwara mogedo na teri achiel kachiel nyaka e kaka wanene to adwani mondo mi apar ni kaendi ni kapo nono ni intire koda wach moro ewi kaka wanene komakore koda twak madhi nyime go eko gima digom mar mondo mi itiel kata imed wacho. Samoro bende intire koda gimo midwa penjo kata gimoro midwa ni mondo mi nyisgi to orna ote sani endiko kalo kanye WhatsApp ma en 0722 no endo
o mondo mi aor sani mondo mi gidhi gisom live e TV ka chwel kod Ramogi FM ka mondi beda chwel kuom jogo eko ma jokanyo manitiere e twag ni endi kanyakla. Sawa kuro ka intiere koda ote mora mora kada penjo kada gima digom mondo mi wachi kata item correct to bas inyalo oro ote no maler kabisa kokale WhatsApp sani. Ngano ma en Mzito to en ngano ma ochopo bei mar Uzito. Ane Mzito, ane matelo ne komiti mar G50. Donga chopo bei. Gi G50 mano ichopo bei mak Uzito. Ai, ane Mzito ne amondo puodho kayo cham kendo apongo gunde 50 gi cham. Donge kata ini neno ka chopo bei. Gunde 50 mano itemo mak Uzito. Refa, chungare tugo no matin. Ane Mzito, ane man kod gonde mang'eny e lig. Aseloyo gonde 50. Gonde 50 isechopo bei mak Uzito. Nyiew Coke, Sprite, Fanta, Stony kata Crest, Mzito. Yani nus lita enengo ma 50 bob kende. Mak Mzito kawuono enengo magonyere ka ofani poko rumo. Be in gi tuoche moko matama to pok yudo chanjo mar COVID-19? Ka chapsani, geng ngimani kod mar jogo mihero. Chanjo ber kendo reso ngima. Chope od thieth mantie machiegni kodi mondo iyud chanjo mar tuo mar malaria, typhoid e kind tuoche moko makuch. Chenro ni osir gi Ramogi FM ka jomakore gi migawo mar thieth UNICEF e kind josir lwedo mamoko. Pachi kod pachwa ne dongruok mar ogandawa. Iwinjo ikete kama je duok kwanye wacha nitie log tich mag ng'anyo. To bende bedo ni nyoko aneno ka log tich mag ng'anyo kuonde ma traditionally wang'ega ni ng'anyo wuoke. Nyoko wuok oko nyisi ni bende nitie siasa matugore e gini. Gini olokore. Ng'eyo ni ng'anyo ni kaka nochakore to 2024 kacha nochakore ka oganda mar Kenya ne nitie twich achiel e ng'anyo. Kendo gima ni idwaro ni mondo ket piny ne finance bill 2024. Mak mana ni ka koro gicha nosewuok mosegwe finance bill to nitie jok moko ma gini ochako bedo ne gi melumbo ng'anyo ni gido ka kare nyalore. Koro gichako manyo gik mamoko mane onge e objective mar ng'anyo ni. Mae momiyo kata mana ng'anyo madi nyime sani banka oserumo tibiro winjo ka jogi chak dwaro gima chielo nikech ka macha rumo to koro ji biro ni Ruto must go. Sani ka nyose tiek mai manyo timore ni moro biro kendo mapek saba. Mabe ang' wawuoye bang'e nikech ipenjori ni to end game mar gini en ang'o orumo kanye nikech koro duoge FM achiel kachiel. Yes. Koro kake chome no kaka wadhi kode. Koro adhi kode kama. Yes. Ero kamano. Koro kamiwinji kele ni ntiere gima je wacho madwana nuni kendo. Ni ng'anyo en ohala. Ntiere jok ma sama ng'anyo ni luongi to nyo dhi oko mowuok madhi ohala to bende dwa wacho juma mokalo kama. Ni kaluwore gi pek mar ngima mantiere sani. Bati. Kaluwore ni ntiere pek mar ngima ahinya e jogo mantiere bombe madongo gi. Nitiere jok ma koluong ng'anyo sama owuoye ni Bati nitiere ng'ama nindo upa kacha ma onge tich eno ywe. Kikalo jogoro kacha nitiere ng'ama ywe kanyo. E dhomo dhurwa kanyo nitiere jomo beta ma ywe onge tich. Koro koyudo ni nitiere tich moro manitie kata ng'anyo nitie to biro dhi e ng'anyo no en bende kata gima ji ng'anyo ne ok odwa nong'e. En bora no romo gi sa maler machalo mar kenne. Gi wuoche ma ineno kaka koro longo ni. To se kwanyi mosego kwano ni kenne kaka gik ma en godo gite. To 1030 ni kuomi. Ema mineno tindo chono wana Nairobi kai kata ke igo koti kama ito okiwuotho wuotha. Inyalo loni. Jogo mobiro koni nyaka bayo mepe moro. Neketikia. Koro gin kiromo kod kaka nineno giromo gi wakili moro e chunybo makacha. To nineno ka wakili ka gige odhite. Koro ng'ani eno kodich gi ng'anyo ni. Magi gin jok ma okochuno ni nyaka chulgi ka gibi. Gin gibira. E ka nitiere joma chul ma je wacho nika. Koro kiluongo ng'anyo sani ni be. To nitiere mana jok ma die gino mar ohala. Jodhi gi tur dukni, onwang' laptop, onwang' simbe moko, odhi otim ang'o? Odhi ousi. To chuny wach ma koro wacho dake.
en ni ng'anyo ni koro gi kamudiede making'iyo kuma no odong'ie ni to nitiere jok moko man ga agenda moro masa moro ok inyal achieve to kech ing'e ni ng'anyo ni emigwego dhok kata mana jo Azimio kata mana jo ODM mondo gibedi e sirikal sani ne gigwe dhok onge gima biro mayot tiagas ne gichamo nitie joma nogo nitie joma norodhi mondo mi gibed nang'o ginie sirikal. Koro ng'anyo ni ema bende jo Mount Kenya gwego dhok. Koro kata ging'eyo ni samoro kod William nyalo bedo matek kamano to gikoni samoro kwasunde ahinya dong dipo koluongowa mondo wachak walosie. Mar ariyo en ni nitiere lweny moganda mar Mount Kenya kata oganda mar Okuche nja nosebetie ka dhodho sirikal kinde marabora nyaka nouru chakre. Tije manyocha ne gimako gimokie kokoko nyaka koro wawachnegi to ka ok giwinjo to joma winjo wabiro dhi loko negi nikech samoro ok wanyal dhi kuma gintie mondo wawachnegi. Jogi nyocha dhodho mokich to koro William otugogi kichogo matin kigole to nyaka winji ka giringo ka gifuyore gidhi. Jogi sirikal mit but ting'eyo ni Kenyatta ka nochako gini to nonyodho magichamo lope gi birie. Moi kodonje to noluwo nyayo mar Kenyatta ne ok interrupt gi ahinya. Minyo temo wegi kama gintie ka Moi wuok to Kibaki odonjo. Kibaki ko wuok to Uhuru ochako donjo. Koro jogi nomiye sirikal ndalo gi te but ma en dir man ka. Making'iyo procurement mag sirikal gi te to nyo gintiere makuonde moko ka giyawo tenda gi to giwacho mana dhogi. Kanyocha ni donjo Kenya Airports Authority kae. Chakre CEO nyaka piny gin. Sani king'iyo changes mantiere kanyo. Tibiro yudo ka lang'o ni kanyo. Ibiro yudo ka William otemo kata odwa keto lang'o mang'eny, lakini yudo ka nitiere kaka o interrupt. Kizungu wacho ni o interfere gi the normal flow of events. Koro gini nyaka bed ni malet kanyocha ung'iyo udhodho mo. To koro ng'ani golo uwemo. Mae koro lweny manika. Osega goli e WhatsApp group ki type. Mae elwenya jogi omoko gi William. Koro gineno ni modi gi dhi kanye. Modi gi dhi kaluo. To kaluo kende nikech but king'iyo wawacho adier. Mount Kenya pod nigi CSS gi ministers mang'eny. Joluo wan gi ministers adi. Wan gi Mbadi gi Wandai. Mbadi bende kichaki dhi Homa Bay jogo biro nyisi ni Mbadi ok jaluo. Biro nyisi ni Wandai ok jaluo. Iwinja mago siasa magore mak mana ni wang'eyo ni wan gi Mbadi to wan gi Wandai mago ji adi ji ariyo. Ng'ane ni Mount Kenya nigi ministers adi abiriyo gi wiyi michaki med gi e deputy president mano pod ok gine. Mano pod Rigathi Gachagua nyisi ni William Ruto tero development kaluo. Ni secretary mar cabinet en ng'a? Ng'ane PSS mantiere sirikand William Ruto. Emomiyo William Ruto bende samaro odwa bedo na gima bet mbek matin. Tadir mantiere ni gima koro nie ng'anyo ni en ni joganda mawuok Mount Kenya paro ni William Ruto golo gie tije dong Rigathi Gachagua nowacho kende. Noriembo jogi obila. Noriembo nyithindgi e sirikal otieko. Koro kunde manyocha ne gichieme je biro nyisi ni ng'ama nie sirikal limbe kende mana magoko gi kende mang'ato ka waziri dhi to jomotene tena madhi adhiya kuno kende ma winja me sirikal mang'ato kata tich motiyo onge tichule nyinge ni mana kacha kunde gi koro William golo gi to ketie jomoko oketie Lamu oketie Joluo oketie dhano mabeto kikore kata loko no keto Lamu mang'eny mae gima kelo lweny ka koro ganda mama sawa gi paro nigi nyalo dhiro William Ruto machopie kona. Koda gibiro dhire gi kama gibidhire gi gikie, mano to koro gine maging'eyo, emono mineno dhano makweth maduong' kamacha ka wuok Thika Road ka donjo e boma. Ka gibiro ni gidhi kedo ne girgi manoti mang'o manodhi. To bende kiwinjo mbaka ma jogi goyo kata ma gore e kor pap ka. Iwinjo. Tiwinjo wach mar ni Kasongo nyaka dhini. Tiende ni mirima magin godo samoro ne ok gipar ni gini dhi dhine gi kaka dhika. To mak mana ni jowa ma joluo bende king'iyo kaka ng'anyo no dhi to jowa neno ni samoro bende oseyuak ahinya. Donge wanyalo dhi mos nikech bati ing'ene ok ichik pi wang'i te yuak makali bamba. Mi samoro ka yuak biro dala tiyudo ka koro inena kata koro yuak to pi wang'i onge.
nikech nise ywak eliende libamba mitieko mae momiyo jooko ni weya ne wadhi mamos mati koro ng'anyo ni otut temo miyo koro odok gima wakelo ni kwa wacho nang'owa koro en tugo koro tugore sirikal tugo civil society tugo jong'anyo tugo jok mabende lwetgi ni nono ma samoro ng'ato gombo kamodhi olodhi e gimoro bende tugo Jakor Perez tugo mako mach luwore kaka itunge ana chome kar Nyanza ka penjo mane penjo Jay achom wiye matin kapod ang' chwale kapod odhi chwale yes ne waneno ka ling moro ne nitiere kata ndem mar ng'anyo mano obede moko gwenge makaluo Homa Bay County nche waneno ka ji 3 moko wuok oko Kisumu nche nitie 3 moko wuok to mak mana ni nokwaneno ng'anyo minyalo landi ni ng'anyo timore kendo nokwaneno kethruok mar mwandu minyalo landi ni kethruok otimore mar mwandu koro nitiere weche mathoth ma wanyalo doyo igi achiel en ni mana kane osewache kinde mokalo higa mokalo rawere maraga mag Gen Z nobago ng'anyo ka wacho ni ok mor kod okenge ma sirikal medo keto anyato weche mag osuru kendo aneno ka mane mano nochopo jopiny makoro gikone wabedo kod lokruok ma kamagi ma gikone wabedo kod nyaka sirikal ma manywanda miluongo ni broad based government to mahiga ni to kato bedo ni nitiere paro maber kum ji mane nitiere kod dwaro mar mondo tim rapar kendo mondo mi tem sundo sirikal kik ti kod teko mathoth ahinya kuom jopiny e kinde ng'anyo to odhi oteke kendo koro nyalo ng'iso Gen Z mawinja ni ok en ng'anyo mane gibago higa mokalo chama gichak gibago higa ni wang' ni ne en mar wegi to mana ka jowete osewacho wegi gi okikore king'iyo kaluo e kinde mokalo higni mathoth chakre higni mathoth mokalo nyaka machiegni ni neno ka ng'anyo mathoth ne timore to gikone kwano mwandu mokethore kaluo anyato Kisumu ma Kisumu gwenge mag Migori Homa Bay kod mamoko to wang'e ni neno ka gima olo moro nosedhi odonjo mar ng'anyo to olo ni donjo nikech samoro ji ng'iyo ni ma ok en gima nyalo kelo dongruok kod ber ne jopiny ng'iyane ka Kisumu rieny seche mag otieno kaponi luwo Kisumu koro ji onge Kisumu koro dong gi Kisumu ne dwa ng'iye kendi tibro fwenyo ni kaka teyni rieny kaka nderni go losi kaka ute go nyilni kiparo ni en gima nyalo biro titieko kuom thuolo mar dakika 10 nwaneno kamano nosetimore kinde mokalo ma ng'ato keta mwandu ne pok rawa higni dweche 4 to selware pinye ne lote inya paro ka kokano kel dukni manyien madongo mag supermarket e Kisumu to sedhi okaw mwandu mane gite kendo koro mano thirno jowa manondike tije kinde mokalo thuolo no jogo mane chiwo mwandu ne dukni go jogo mane nitie kod telo e dukni go mago duto nowito thuolo mag tije koro aparo ni olo mar wito mwandu en achiel kuom mane koro nyiso Nyanza ni dibed ni samoro ma ok en yo kende minyalo dhirgo ne sirikal mondo mi tim lokruok kata dongruoge machielo nitiere ling moro ma samoro kisego machiemo ming'iyo ni chien kacha ni go koko tang'o mano biro to samoro nyalo wacho ni koro we aling mondo ang'i gima chielo manyalo biro koro ling mar gwenge makaluo en gima iluongo ni strategic silence matiende ni en ling migo godo kwano ni to kiling tang'o minyalo yudo ke samoro iseng'iyo ni kigo koko tang'o miyudo go koko samoro nyalo miyo ng'ato koro keti tenge nikech samoro dhogi pusore ahinya to samoro ling ni nyalo miyo ng'ato dewi ni manga manyalo kano wach manga nyalo kano siri manga manyalo geno kuome oganda mawuok e gwenge mag gode mag Kisii kuom thuolo malach ok gisebedo jopoko to king'iyo ahinya tiyudo ka samoro ling margi to pod gin mana iye kendo dongruok margi pod wuok e iye erokamano Ken thuolo medo ridore kendo ng'wech medo ringo Ken ikele mamit ni ng'anyo inyalo tim e yore mopogore opogore to bende ling bende ni machiel kuom pimo wach kata pimo ni to piny ringeyo machalo nade je benyo nwa ng'ado duondi tinyalo mana chome gi kanyo kaso boduoke ne Ken bang'e mondo Ken ti kama wiye mano dong'no kata kopo no gweno nitiere portfolio moro manyalo ndike gino mondo igo essay kaka in wuon sei maka je ng'anyo ni te nikech king'iyo kaka loche ne dika luo e kinde machien gima chalo kamano maremo marach nobedo e kind oganda gi gobila kata tenda rita
nyaka koro kama wachopeni makoro police station e wang'o gik ma chienglo moko timore. Inyalo paro kinde machien kwa nyalo wacho ni piny Kenya nobiro gimoro ni community policing mani temo kel tudruok machiegni e kind obila kod jopiny mondo piny obed gi kwe, mondo tayarita gi chenro mag piny obed mayot e kind jopiny gobila. To kwa ng'iyo kama koro weche chopeni gi wach mowuok kuom samoro jatend migawo mochung' ne weche mag arita Murkomen mowacho ni ka ng'ato riwo machiegni kod tesend obila to en ng'ama koro mach kelo ang'o. Achake gi gwenge ma Nyanza nikech samoro luoro nobiro makoro obila ok nyal bedo machiegni gi jopiny, makone obila to en mana ng'at ma samoro ni chako dir kuome kite. Obila kone na japiny mochokore ji ariyo adek to en ng'ama ni bayo kuome tiagas, iolo kuome pi kata imucho ne magina. Kama koro wachopeni kama ne Ken Owego mar Nyanza the strategic silence mano wacho ni mokwongo wada winja ni to Murkomen nyo wacho mondo kik wach ni ni waloka taro director mara dwa ni mondo mi oketnwa duond Murkomen mondo kwa chake gi kanyo to winja ni community policing mano beti mani dwa ni mkel tudruok cha weche gi koro chopo gi kanyo okenge mag serikal chopo gi kanye wawinja ne kaka Murkomen chono loso. Naambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Polisi bunduki. Mtu mwenye anasumbua mawe polisi anataka kuua polisi ati atakuja kubembelezwa. Anakuja bunduki ni mandazi. Haya. Wacho kani aero mandazi kwa wacho ni bunduku ni mandazi. Wakwonga duoke chien matin kapok adonje mo. Yes. Nitie penjo moro ma jawinjo moro penjo e wach mar pogo mwandu ni siasa en ang'o. Taparo higni bura jakana som gini en higni mang'eny. Mano cha 20 madhi ga bich gi wiyo. Kana ne mbalariany ne an gi japuonjra moro mane puonja political science and international relations. Niluongo ne en jafunyula, niluongo ni Professor Auma Agola Osolo. To moro bende ne nitie pani poden maseno ka iluongo ni Tom Mboya bende puonja political science. To ne giwacho ni siasa ahinya en pogo mwandu. Gimomiyo ji dwaro telo mar siasa en ni mondo ibedie nafas mar pogo mwandu mar piny, nikech sama in e telo no ting'e gima piny nigo. Yes. To koro ing'e kaka ipoge. Emomiyo gima wawacho ni jogi kane osegoli WhatsApp group kitype to in ema WhatsApp group no yandi winjie. In admin e group. Giseno kosegolo ng'ato to koro biro ne akoso nuang'o. Ang'o ma wacho marach. Ugola nang'o. Ineno. Mabendi penjo ni to WhatsApp group bende gima kogoli to lich magamano. Nikech nitiere teko moro ma in go ka in ema ji winjiga. Ka in miwe ni nang'o ni ina ya kusema. Ni kionge to gik moko dhi timang'o ok dhi mbele. So mane matimore piny Kenya sani. Nikech sama Rigathi Gachagua no bedo jalup jatend piny to nodwa chale ni en bende en co-president. Emomiyo wachoga ni hata mimi nilichaguliwa. Nikech kosebet kanyo to neno mwandu duto ma Kenya nigodo to koni koro anemo mae kaka wadwa poge. Ng'ani dwa poge korgi ta benda poge korwa. To kapoko chamo kata 2 term kata 1 term to wathiche oko koro mage gik manie chunye emomiyo tima ng'awo timo gigi. Penjo mi penjo kalure gi gima jatend migawo mar arita Murkomen nyo wacho en ni adiera makende en ni sama in jatelo
nyaki pim kakiloso. Wacho ni read the mood of the room. Nito kumadwa lose ni ang'o geri madwa wacho. Nikech dirama kende ni gik manye Murkomen wacho go ni chik. Mane dirama kende. Nikech king'iyo National Police Act, schedule mara 6, section to kang'endi en section mane. But kako bilo nego tigi bunde. Achiel kuom gino magino wacho ni en ni sama obila otimo assessment moneno ni ngimane ni kamarach, tinyalo yiene tiyogo makata kapono tere doho tokoni ng'ama na achielo gi maginani nyo keto ngimana kamarach, nyo dwa maya bunde, nyo ting'o kidi odwa gogudo wiya. So nitiere kuma chik oyiene gi tiye gi bunde kimo manye Murkomen timang'owa wacho. En manani chopo sama koro ka ini jatelo tipimo tikoni bende gini kata poni ene chik ka wache ka ibro kawe nade, obro donjo ne japiny nade, japiny ma samoro poko tudore gi chik ni ma pok nong'eyo ga. Japiny to bro neno ni koro intisia obila kodgi mondo obila timang'owa oneg gi. Japiny bro neno ni koro in bende itemo dhialo obila mondo med dhi mbele gi maundu gi njore mwanene yoti mang'o obila. Emomiyo iwacho ni sama in jatelo to dikri, sama in jatelo nitie gik miwache tok hema to gik miwacha ng'owa isaikatika. So loso mar Murkomen no emomiyo ineno ka Wodira ni osebedo kotemo wacho ni an nyoka wacho an nyoka timo. Ting'e ni kanda ne omake koloso. To samoro kanda ni bende nitie moko ma iwacho to awinje real time to ok mi nafas mar explain gini in details. So Murkomen nyo nego dikre. To manya chieng' moro to nitie gimoro ma yando timoga ni jukwa la usalama. Yes. To koro ka ji obet e jukwa la usalama, koro kaka ne ndagoreti kanyo. Nikech yeni mood bende kisesomo to nitie kaka idil gi ji. To dhi bet piny gi jogo. To luongo ng'ato achiel koni to koni somna schedule mara 6 mar National Police Act. Owacho nang'o? Mana kaka jadolo orinje nyecha wacho ni somna nyathi Nyasaye to ken somo kata miende ne ni richo kama. Kineno yeni sami some ma japinye mosome to somo ni jowetenegi to ji chako penje ni ala karagini ondiki karamae chek nitie kaka itimo gigi to kidhi wache gi ichwang' nikech kaka jatend arita migawo mar arita gik manyo timore Kikuyu nyok ber, gik manyo timore Olkalau nyok ber, gik manyo timore Embu ni koro gigi serikal idhi wang'o ka polis, idhi wang'o kumikawe upande, idhi dero mag piny, idhi kwale fertilizer, gigo ok ber ahinya. To chik bende nitie. Koro nyaki balance ni between gima chik wacho to gi mood ma jopiny. Nikech sama in jatend arita, sama in jatend migawo moro amora, sama in jatend piny, sama oyieri, ji duto gin jogi. Ji duto gin jogi. Kata bed mana ni giwang'o iyi manade. Ichal ng'ama in wuoro ka in e ot. To nyithindo gi duto nitie mabeyo, nitie mangocha. To kri koro ni in ng'ane irach ga piny, nitie kaka iketo gi piny mondo imigi direction. Ichaki wacho gimoro ni community policing. Emomiyo aduogi war ma jukwa ya usalama. Yani odira samoro mana kaka iwacho ni Kaluo nosechopo kuma polis goganda kanitie mandamano to kumodhre pi. Nikech wang'eya ni ka wuok e ndara to gibiro gi magina. Koro en lweny. Emomiyo ineno ka ng'eny josiasa
sama chalo ka gima kwe nitiere to ka gidonjo Kaluo nikech ng'enygi kochopo chuny Kaluo en Kisumu to kuma gigombo ga dhie en Kondele. Nikech Kondele ne chuny maandamano mondo gigoe mbaka gi jo Kondele. Uhuru Kenyatta notime, William Ruto bende notime. Oji ochung' e Kondele kanyo los gi ji. To kata William Ruto katimo campaign kuma ne oriembe neno mna Kondele ka. So nosebedo no moderate. Yani Kondele kanyo nitie police station. Emomiyo jogi time kanyo to ka police ni kacha. Ng'ama nigi adhonde gi hinyruok malich tok Kenya yudo multi-party e weche mag rakruok gobila. Ok apari ni nitie jok manegi lita inano maingo Kaluo. Ok apari. Kwa chako timo sigana mar joluo mosehinyore e lweto obila ndalo maandamano ng'eny. Mana kaka jogi jowacho ga ni gin ne gihinyore ndalo Mau yiena monda wache ni tok Mau lwenje maja piny rakore gobila tok 1992 en jaluo moseyudo hinyruok mang'eny. Emomiyo bende samoro jaluo koni to kidwa wach weche mag compensation to kwachakuru chien kucha nikech kobet piny to paro gik mosetimore ne jaluo to koni kwa timo magi tuwawe maka to kara justice ni enang'o. Ineno katieko en ni sama koro wantiene obila iseyo to japiny iseyo. Nikech kita kineno report mar Kenya National Human Rights Commission magigolo tarik 26 nen tich ang'wen tok maandamano giwacho maber no obila no tiyo gi teko mathoth nyaka wasiemgi to jopiny bende nyewaneno ka moko tiyo gi teko mathoth kendo kalo chik giketho gig ji gibembo to bende gibawo bila gi kidi moko nego timre kaponi en ng'anyo mamuol. Koro gima nyaka watim kaka oganda en ni nyaka wabed piny wago mbaka ni to ng'anyo kata kaka koro pange mar tarik 7 ni 7 makori wacho ni ji dwa dhien ten ng'anyo ma ang'o mwaru wadwa address e ng'anyo mar 7 to address enade en maandamano mamuol koso en mar lweny. Nikech ka en mar lweny to bende obila bende nyaka wachne gini wadwa biro gore kodu. Ineno. So nyaka wagoe mbaka ni tang'o mwadwaro nikech adira makende odira en ni ng'anyo en ohala to en ohand ji mang'eny mana kaka osewacho. En ohand jo siasa, en ohand jo civil society, en ohand ji mang'eny, sirikal bende en ohande. Koro nyaka wawinjre ni to ka wadhi mbele ng'anyo gidwa keto gi ng'anyo machalo nade. Ken Moga, yes. Penjo maduong' ng'anyo bedo machalo nade. Winjruok e kind japiny gobila en gima ne Kenya pano osegoyo ndamo ahinya. Kendo en achiel kuom gima ne iketo mondo ohinga kata okak kibede e kind higni ariyogi. Obila rito jopiny to jopiny konyo obila e rito jopiny. Kochopo kama koro samoro jopiny nyalo bedo gi luoro kata ginyalo bedo gi chir ma gidhi giketh kama ginyalo goyo report margi. Nyiso ni wachopo kanye kaka piny nikech nyaka bed ni nitiere kama piny osechope e paro gi tim. Apani wasebedo kwa go ndama achiel nyime to wachako goe ndama mathoth chien. Keti nyalo paro kinde ma okalo ka yande nitiere aput moro mane wuothe Kenya ka e kinde mane Joseph Kagudhi gene wuotho kamanyo pach jopiny kaka nyalo keti yo ma jopiny nyalo bedo ni gin magi arita chakore kod gin giwegi makoro winjo kiluongo ni community policing ni ma kaponi nitie ng'ama odonjo e kindu ma ok onyre ben donjo e kindu to onyre ben ubedi opara manyien mar chiwo report ne obila kendo unyalo bedo ni un kama arita chakore godo ting'eni mana nyisi ni kata mana ng'anyo gi onyre ben ni kama nitiere ni lonyo seketowa kama kaponi usewinjoru ni un udhi ng'anyo un ji 10 ka ng'at mar 11 odonjo e kindu onyre ben useng'e ni ng'an donjo e kindu to donjo e kindu nade ben achiel kuomwa ben tiere kod mise ma wantiere godo mar ng'anyo ma kawuono ni to dibed ni inyalo ti kode yo machalo nade imake itere no obila koso owinjore bed ni kawo ne okang' machalo nade koro magi gik mowinjore bed ni koro sani Kenya nitiere kama kamano to inyalo paro ni
kane sirikal mar Kenya Kwanza odonjo. Achiel kuom gik mane giwacho kinde campaign ne ni owinjore bed ni koro okenge moko maricho ma sekta mar obila osebedo ka kawo ne jopiny ne dhi tiekruok godo ka Kenya Kwanza odonjo. To ing'iyo ni ka Kenya Kwanza odonjo, achiel kuom gik mane gitimo en chuga put mane owinjore bed ni nono kaka inyalo ber sekta mar obila. David Maraga achiel ma en gai machon mar doho, nicheno ka en achiel kuom joma ne nitiere motegno ahinya wach ng'anyo ni. Nyicha ne wuotho kod familia mar jogo mane wito wedegi e kinde mokalo, higa mokalo. Kendo neno ka en achiel kuom joma ne nitiere oko motelo, kata bed ni iro malungo wang' ni to no bembe chon ma opuso ng'wacho dhi oyueyo. To mak mana ni en ng'ato achiel onogo mane nitiere manotelo ne chenro mar lokruok mane owinjore bed ni ichiwo kaka paro mondo mi tim ne sekta mar obila. To report kendo ne aput mare no chiwo. Report mano dwaro ni mondo mi tim lokruoge e sekta mar obila ni yore mopogore opogore. Kama okwongo ne ng'iyo ni to obila gi kata bed ni gitiyo, mirima mag gi nitiere godo ni wuok kanye. Dibed ni e sekta mar gi ka nitiere gik moko madiyogi ma samoro ka giwuok oko to gin gi mirima ma ginyalo chielo japiny gi magina, kata ginyalo go japiny gi rungo yo ma ok odhi kare, kata onyalo duokore gi japiny kata kunyere bed duokore gi japiny. Koro kanyo ne ng'en to chudo mar gi chalo nade osara mar gi. Madwaro maraga gi ne owinjore bed ni imedo koda ka osara mar obila gi ichulo gi e yo makare, ahinya to joma dhi e kuonde ma samoro pek mar ngima nitie. Koro mago ne gin moko muoche ma owinjore bed ni ketie tim. Report onogo ni nyoka ne ng'iyo ni to ere yo minyalo ketgo sekta mar obila mondo mi kik donjruok godo gi josiasa. Nikech wan godo sani ni ibiro winjo ka nitiere obila moko ma ka giwuoyo to giwacho dho Rigathi Gachagua, nitie moko ma ka wuoyo to wacho dho jo ODM, nitie ma ka wuoyo to winjo ka gima giwacho dho Azimio kanyakla. Koro mano mana ranyisi mar kaka siasa osebedo ka donjore e sekta mar obila. Ing'iyo kata mana ng'anyo mokalo ni, kiwinjo samoro obila mawuok oko makwedo kata mana jotendgi, ibiro ng'iyo to wacho ni ma to wacho dho jasiasa ni, to ma wacho dho jasiasa ni. Koro mano kama owinjore bed ni koro ne wawuokie mondo mi obila obed gi miluongo ni independence, yani ginyalo chung kendgi ma ok odonjruok kodgi kod siasa. Ma be ni no kana achiel kuom paro mane gikelo mane Maraga gini kelo ni mondo mi obila ni obedi e sekta moro ma ogai mar obila nyalo bedo kod teko machiel kachiel ma ok ni nyaka to okawe chik moro mowuok kuom jatend migawo mar arita, nikech samoro machama na raia ma kod lony mar kaka arita owinjore bed ni tayo ka koro dok korka obila hie. Ting'iyo gik mane Murkomen wacho cha, kendo wacho kogai mar obila ni e toke, kendo jotelo mamoko mag obila bende ni e toke kanyo. To nyisi ni kata mano gai mar obila koro ngima ne oketo kama, kata tije oketo kama tek. Nikech ng'eni kiny kaponi ang' obila ochielo ng'ato gi magina, gino dong' ne jogo makoro chiwo gimiluongo ni command, chik machiel kachiel ne obila go, makoro gin jotelo mag obila gi ma achiel kachiel. Koro paro mane Maraga gini kelo gi, kata bed ni gidhi gi buru, to wadok chien wacho ni Kenya ka osebedo kotiyo kod omenda mathoth mar mondo mi ng'i kaka nyalo lok sekta mar obila ne obed makare. To bang'e ripodego kata kosecham osara, kata kosecham pesa mar loso ripodegi, to gichako iwegi mana gidhi mana gi buru. Emomiyo pod wachako wayudore kama chalo kama. Kech king'iyo bende e paro mane Maraga gini nitiere godo e wach miwacho ni mar tiegruok mar obila ni. Didi mitero obila mondo mi obed kod tiegruok mar mondo mi ni ging'eni to koro sani kaponi wantiere kod kaka piny lokore, wantiere kod piny malokore nikech mbui obiro, teknolojia omedo dhi mamalo, to be gintiere kod lony mar tiegruok e yo machalo kamano. Wantiere kod tieng' manyien mar rawere ma samoro kit ng'anyo magitimo sani opogore kit ng'anyo mane timo kinde mokalo. En yo mane minyalo chomgi godo. Wantiere kod japiny ma samoro lony ma katiba no osomo moloki ataro. Chik mar obila no samoro osome moloki ataro. En yo mane ma kaponi ng'ani ne en e ng'anyo to timo gimoro ataro mar chik, idonjo kuom e yo machalo nade. Wach machielo mano kiweyo obila kiduogo kuom japiny. Aparo ni mana ka jai wache no, nitiere kinde ma samoro nitiere kaka japiny bende dhi makadhi kiewo mowinjore bed ni ochopie. Diwinjo ka jatend migawo mar arita wacho ni bunde ok en mandas. En adier ni bunde ok en mandas. Mak mana ni ok owacho ni owinjore bed ni tiyo kode e yo ma ok odhi kare. Raila Odinga ka ne loso nyoro ni winjo kowacho ka en Bondo, owacho ni kik wakaw ng'anyo gi obed gimoro minyalo tim godo timbe moko mag njore gi maundu gi sigu
kuo to kod gik makamago nikech gikone to waketho ngima wawegi to waketho piny wawegi to waketho mwandu wawegi. Japiny nyaka to en bende okawe tingni ka wuok na dhi e ng'anyo cha to ka sefwenyo ni rach moro koro nitie dwa wuokie tiwacho gi miluongo ni retreat, iwuok tiyaye igo ka ondama machielo chien mondo mi kik wachop kama koro ngima koro lalie nikech ng'eni samoro ko bila en achiel ka koro miyo mancha ne obila mayudo mancha ne oyudo hinyruok cha en ng'at achiel jopiny ko biro turi debed ni ne en gi thuolo mar mako bond ne cha moyike maber to nonyalo lal gi ngima ji adi kanyo tino ka gikone jopiny go chak goye machak nyone piny kanyo kendo mamoko goye ka kite piny kanyo ma de onge japiny moro achiel moro maneno kolaw maralum mane garo ji cha samoro obila mamiyo cha dine koro ngima ne onge to macha mana min ng'ato embe en mana nyamin ng'ato embe en mana nyar ng'ato kata bed ni en obila koro jopiny bende kinde moko nyaka to koro dogo machiemo ni kata ka wadhi to wachopo kamaromo nade nikech ratiro kata bed ni nitiere kode thuolo ni nitiere kode to katiba achiel onogo bong'isi ni kik inyon kok wadu seche mitimo magie nikech iwacho bende ni kata mana chier ma dhano nyalo bedo go ahinya iwacho ni chier mar morni makata tinga biro tininga iyawo laki nyakai tinga to nyoni to thichi koro kik wabede jomoko ma samoro dhi adhiya miyawo gogi to samoro ka miyawo gogi ni to chikori to ng'ama chielo miyawo ne gogi cha nonyalo thala gogi no ka koro bedo matek nikech samoro gogi no biro gi bi mapek mathala gogi no kende e yo monyalo yudo kaka en bende doyudo e resruok koro aparo ni kanye kaka wachoko go mbaka to biro bedo ni winjruok marwa bedo nang'o ibiro ine ng'anyo isechiwo report no bila wan ji 10 wan ji 100 wabiro ng'anyo wabiro ndara maromo wachalo kama kata wan jofwambo wadwaro ga ripodo no nikech ka waonge kode samoro bedo no matek ma ikiani to udhi ndara ma koso dhi joge dhi ng'anyo kuri koro kata wan bende morwa en niya jiwuok odhi ng'anyo gidhi ng'anyo ndara ma en silas waoro kata ka waoro mana ifinya kidi to ifinya kidi dhi ko ng'eyo ni kacha chakata nok dhi go wiye gi kidi mane mor mar piny Gavana, itigo bende ni wuju bende chuo mutoka keno sekele yo kelo ng'ado kode med piny keno kele makone mana logi ni twoti kwa yo yana bebe waka waka woti kregi gini nikech wach ma de wacho ni to maken kelo no ing'eyo ni jo oganda ma masawa gi kata oganda ma wach no kuche gi nyo tuge pap ma ok ginyie pao ng'anyo ni ok margi mae chalo ikaka gor ka yani tugo City Stadium kata to Komwanda ka in kanyo to ging'eyo masa ma kata mweche wuok to ging'eyo kuma giringo gidoke nikech rode te ging'eyo to jogi nyo bire pap ma ok ging'eyo gituge to mit ng'anyo en ka bende gik moko achiel ariyo adek ng'weche odirore gi ka nikech nitiere ng'anyo mar professionals kasa ma wajofwambo dhano wuok ji ng'anyo ne ka ji wuotho maber ji duogo be obila onge wach kata mana lakteche kasa ma ng'anyo mak mana ni ng'anyo mar siasa aina ni nitiere impact ma nyaka ang' obede godo eka koro kidonje news kacha kata gotieno tiwinjo to no oringore machalo nade to wach man ka ema duong'e niya kae e kama jei nobetie bang' yiero ma 2022 to Nyarwanda no bet kama Ken obetie mika nosegojo wakadhok nywa betie ka ema wachiwo paro kwa somo mwacho ni gima ka bet koro jakom Raila Odinga koro nego tim to gi wan kako oganda luo jei jatiyo ga gidhok moro ni pap ka din tiloko patan minyo wacho no ng'er kodwaro yik mabor to miye bati ruoth ka ni chweyo piny ne ok ofuo koneno kong'er lelo koth omo ni biro ni to sechako ni chi to deka matin en ewi bando koro kodwaro yik mabor ruoth oyondo ne mino miye ni we oyware go ane nikech samoro weyo ni ka diang' nigi yip maber to we ni kare yip mabor ni konyo diang' ahinya ne jomoko paro ni ka oganda luo ni e ndara kendo kendi nego chamo tiegas to ni mitnwa kata jowadhi kuno nikech ohero mi jakom no chenjo patan
Ka jakom otimo maber to wawacho ni jaduong' ka titimie maber. Jakom okoni jogi siko nego joka pile. Manyuo giwacho ni ruoth omiyo wane. Kendo giwacho ni mae to mana maombi ok uchawi. But donge ne in Kenya kae, koso ne in e pole ka ne idhi gini nene kaba. Ne in litho nono weche. Koro jakom okoni manyuo wacho ni ber uyie godo ni. Kare mambe koro watim nade? Were wati godo. Akonyo ero. Jaduong' otimo makosa mane? Ka gima nyo wach ni manye ma Nyasaye omiyowa. Molemie. Ma jodolo leme jodolo bo wacho ni wang' ni wanie gi candidate. Ajakombo koni an ka gineno to an mtu wa muganga. Were kora riwa gi jolemo. Weche polok pengi. Weche polok pengi. Ndiko dwe klasiano mondo koro an pesa gana chelo ga yoga. Jakombo koni ba skoro wadwa leme dina chiel. Okidini William makoro walemie ni. Koro bat. Yes. Kisomo mo mai book mar Esther ne kichangeno oganda wa winjowa. To samane Aman okunyo bugo matut kogeno ni mondo dhi olutie Mordekai gi joge. Giko ni Aman ema nodonje bugo no. Sami kunyo bugo ne jawasiki. Kunye samoro matantanyi. Kiki kunye matuda inyene ke samoro nyalo dugo lingori e bugo. Gima aje wacho nicha. Kata mana stock mar tiagas masani ni. Angadier ni no bedo imported kata no kel pacho kae ka ngama no kel nego kwano gi joluo. Nyaka geche mani neno ringe daraka mag Amadka sama ni nyiewogi pacho kae gi sirikal mar Uhuru Kenyatta ka ni ng'iyo godo joluo. Emomiyo kinde duto ka nyo weche gi matek to gineyo gi riedo gi Kisumu. Mange diri manyaka wawach ne ji. Tiaga stock mapoko rumo ni joma koro tieke ni konyo wa mana tieke lakini wane mana kichamo stock Roja na seni ya biro nyisi ni sani jo wani e yueyo koro chieng' no ka jogolungo holiday tini yudo mana gini moro tibila bilangi no mana ni no dhi nade mondo mana kaka je wacho ni tok independence joluo sekedo to pok wayudie matunda mar kedo kata mana katiba manja ne oked nene kokendo koro jogi manyonyo katiba but koro mai nyisi ni gimomiyo gigi tene timore mana kaka ineno jowa gi podo kobeto kocha for a very long time. Koro jowa kanyo yude thuolo ni we wambe we emomiyo ineno ka kibira no oli. Emomiyo ineno ok ni jokondele onge wingi be poko wil ging'eyo ka kitugo no. Wang' minye ginene TV. Ne ginene TV gibede ka ginene TV kinde duto gimuogo to godhiambo ka giol. Makata chamo sapa tamogi. Koro wang' ni gineno ni we gi yue. Ok adwa donje wach moro komen nikech jowete oselosie. Gima duong' mantiere ka ni duk ya wiro. Duko wiro. To mana gima wacho ni kiki yuak pi wang'i te mitieki e liende libamba. Maka samoro lindi ubiro to koro wang'i otuo pi wang' onge. We mondo jogo konywa gi tike stock machielo mantiere. Ero kamana inyanya para wache Fredo Lungu Lujana. Yes. Wawatni oneno chenro. To chien kacha pani higa mokalo to higa morocha Olojanak ne nitie chenro moro iluongo ni Nyanza Dialogue Initiative ma bende ne gigo machiemo ahinya to sand mane jowa okale higa mar 1969 Lweto Bila mane gigolo report ne gikelo jodongo kanyo mogo mbaka gino manotimore ne gi kama ne gintie kamano en report maber apani wabro manye mondo bende chieng' moro wagoye kode mbaka kalure gi report mane gi compile no. Mar ariyo en ni kinino mbui sani to nitiere oganda mawacho ni joluo koro nyiero gi joluo koro timang'o ne wawacho ni ng'ato ka ng'ato wuok ka dhi ng'anyo kong'eyo gimodhi ome. Sama ng'ato wacho ni joluo koro bet yweyo nyiero gino to bende wanyalo mna penje ni to maandamano mayande timorega higni mokaloka ne giwinje ka jaluo ywak na gini unda kubedie unda kutimang'o unda kubi ukonywa donginwa ka walwenji watu wadhi wagoyo kiwano ineno. Mar adek kendo gine mane gigowa ng'anyo en gima ratiro mar oganda mora piny Kenya ka. So
kik ng'ato wachi ni joluo ok dhi e ng'anyo. Kati bed mana jaluo to kik iyan jaluo wadu ni neno ni obete mbuyo ling moso ko dhi e ng'anyo. Kidwa dhi ng'anyo tidhi adhiya, en ratiro mari kaka oganda manie e piny Kenya ka. We bete odi to in e mbui ka tikoni o joluo ok dhi ng'anyo to in e ot, in kara in kanye. Pachi kod pachwa ne dongruok mar ogandawa. Mana kamano nyakwara mogi oriti masani ne nyinga Solomon Atito Kafaya mabene ni kodi chakre apaga chiel nyaka gi kinde niendi awika indi lweta Ruth Nyajimo mabrutai chendo mar wango nyango. Kanyasaye otelo warum kendo chieng machielo oriti masani. Kidani Mabati loso mabati mag tado madaka minga kendo manengo gi ogonyore mitiyogo e gedo moramora. Ne mathoth kaka inyalo timo oda mari, gochie namba mar 0709 11 8300. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Here we go. Binjari mtokni kata boda boda. Wan kod wach maber ni in. Sani koro nitie platform manyien mayangi kendo chulo kindani ma isebedo ka itimo. Machiegni e Wigo. E Wigo wagendere pewa, wayangi kendo wachulo tiji matek misiko itimo. Mondo iriri kodwa kawuono gima itimo yot mokalo. Bedo na kod obok mag PSV license, good conduct, insurance mopuodhi, ID kod logbook mari. Wabiro pudhi monge chiedhi nadi moro amora. Riemb seche ma idwaro kendo yudo commission kaka driver maber. Download Wigo app kawuono e Google Play Store kata App Store. Benyalo ndiko ote machuok ni Wigo kasto iro namba mar 20425. Wigo. Here we go. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Nyakoromogi jatend piny Kenya William Ruto singo ni piny Kenya bro bero winjruok mare to kod tiyo kanyakla kinde kod piny ma Ukraine kaging'iyo weche motenore kod somo, bedo kod chiemo moromo, weche mag ohala kaachiel kod lony manyasani. Noloso kanyo kod Prime Minister ma piny Ukraine Denis Shmyhal kama Ruto ne oyango ne piny Kenya oketo maino mare mar neno ni gibiro bedo gwengra piny ma pinje e Afrika ma ugwe nyalo keto e geno mar yudo chiemo moromo. Bende gibiro tiyo kanyakla weche mag lony manyasani, ohala, tiyo kanyakla mar chwalo kwe. Maka ka jatend piny noloso kod Prime Minister no e kinde mag ntiere romo mar 4 mar weche mag siro weche mag dongruok mobage piny ma Spain. And thank you so much and to appreciate aggression from Russia. You support us diplomatically to all international platforms, and we really appreciate this. And economical cooperation in education, in IT sphere, in our business-to-business cooperation, for our government-to-government cooperation. Yes, not too far. Yeah, okay. Jatend duond bura ma Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kwedo weche moko mosebedo ka wachore ni dhire kata iywae mondo mi oti kod piny owacho ma jatend piny Kenya William Ruto oyango ni en ng'atno mantiere kod chung' poko bedo kod paro mora mora madwaro riwore kod piny owacho masani ahinya to kaka piny Kenya chalo gi lak sechegi. Wengine wanasema tulete Kalonzo sijui nini, tulete Kalonzo wafanye viraka kama vile walibandika kwa kuleta Raila. Hali ilivyo sasa hivi halihitaji tu ati Kalonzo apigiwe simu aidi akaingie kwa serikali ya Ruto. That would be terrible. Today kwa mfano mimi nikionekana na Ruto pale ama nionekana na Raila, hata mimi nitaitwa msaliti. Hata watu wengi wanaona ati Kalonzo anaweza kushawishiwa na Raila aende kwa Ruto. Wasahau kabisa, wasahau. Mimi itakuwa mahali wananchi wapo, and I've realized this is the best way to do it. Niliitwa majina tofauti, wenye kuniita au majina sasa wenyewe majibandika hayo majina. Mane mokele giko mami weche manyien e machuok nyakwara magwa tudre koro Mosabich gi Sauchiel na weche moko manyien e machuok sa 7 ibiro do weche manyien adimba.
Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. Monito siku njema mweri kod Silas kaka sikiza tunu mari D*811*414#. Siku njema, Mungu akiwa mbele takuwa njema. Uwe na siku njema. Monito siku njema mweri kod Silas kaka sikiza tunu mari D*811*414#. Manotimore odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo, kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' wuok tich tarik 30 dwe mar auchiel higa 2025. En odiochieng' mar 181 e higani, kod ndalo 189 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono e 2011, ji ariyo nowito ngimagi ka jomoko mang'eny nohinyore e thuolo ma tulo mager nowuok e kambi mar jomoringo lweny kwa thuchegi mano Dadaab Refugee Camp. Mano be kambi maduong' mogik machal kamano e Afrika mangima. Be ing'eyo ni ji 4 e wi ji 5 ma hikgi osekalo 100 gin joma mine. Mae en kaluwore gi mbui mar factsite.com. Maling'ling mopondo iyango e lela. Manotimore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ramogi, Radio kar chuny Ramogi. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Wang'o nyango gi Ruth Nyajini. Kakitiyo bende kakiyuto. Titi matek kelo keyo. Wang'o nyango gi Ruth Nyajimo. Fenyorena machalongero, wach mawinjo kofenyorena machalongero, nitie adiera moelorena machalo midhiero, nitie adiera moelorena machalo midhiero, ng'ama chiko ita kipuonje ema chope ng'eyo, ng'ama siko ng'ur kirieye bedo ng'ama ofuwo, ng'ama ohero puonjruok endo ohero ng'eyo. Rieko loyo teko jowadwa wenyisue. Rieko loyo teko jowadwa wenyisue. Rieko chalo siro maduong' masiro joma kare. Rieko en chiel maduong' ene morito mwandu. Rieko chalo yadha muonya ene motieko kwiri. Rieko chalo mo mang'wenga muche landoreni. Rieko chalo misoko ma joma modhe mo. Rieko loyo teko jowadwa welerunu. Nyiew rieko gi pesa ni to kik iuse. Nyiew rieko gi pesa mathoth to kik iuse. Rieko en mwandu jowadwa welerunu. Rieko en mwandu jowadwa welerunu. Ruoth mawacho weche rieko ema rito piny gi kwe. Jodongo mang'ado bura gi rieko ema rito dala. Dhako mapidho joge gi rieko ema gero ode. Joma goyo ohala gi rieko ema mewo miyo. Jakwath marito jambe gi rieko ema bedo japith. Japur machwoyo kodhi gi rieko ema keyo mathoth. Misumba matiyo tije gi rieko ema moro ruodhe. Dwar rieko gi chunyi te to kik iwite. Dwar rieko gi chunyi te to kik iwite. Rieko loyo teko jowadwa wenyisue.
Winjo wach sami puonji ema kelo ng'eyo. Winjo wach sami puonji ema kelo ng'eyo. Ng'ama muomore kati kwere timo tije fuwo. Ng'ama muomore kati kwere timo tije fuwo. Orikni odonje wich kuot kendo ol piyo. Orikni odonje wich kuot kendo ol piyo. Osiko make obadho mathoth nikech onge rieko. Osiko make obadho mathoth nikech onge rieko. Otiyo gi tekre duto to alo yudo matin. Otiyo gi tekre duto to alo yudo matin. Rieko lote konyo wadwa we nyisue. Ng'amadagi Nyasaye eno timo nono. Ng'amadagi Nyasaye eno timo nono. Chalo gi winyo motoko tonge to bang'e chako chamo. Chalo gi winyo motoko tonge to bang'e chako chamo. Chalo gi winyo motoko tonge kaeto bang'e chako chamo. Diere moro nagomba kagusi pa moro kaeto wacho ni sewinjoga ni thuon ruoyo tong' kata ni thuon fuwo tong'. Tang'o momiyo thoth ne iwachoga kata timorega ni siche ema fuwo kata ruoyo tong'. Bisega paro line no Nyakwara Mogi Ojwang'. Ni thuon ok ruo tong' to si nyalo ruoyo tong' maketh tong'. Ma en Radio Ramogi, Radio Motelo Piny Luo ma mipuonj makare madongo ganda weche manyien gi thumbe gi mor kar chunyi ke kar duoko ni kuom higni 21 mosekalo. Walendo ni ebo makane piny ngima 107.1 FM Kisumu, 107.6 Nakuru, 95.4 Siaya, 98.4 ka Mombasa, waidwaro ndamo 99.2 Sena ng'wena okalo dakika par chenro en wang'o nyago mabiro taye chenro ni nyaka saa 7 gi dakika 15 en Andrew Tanya Jimo Nyongo anya Joseph Otieno Odu. Kakingega watime odiechieng' kodiechieng' watia matek en tich matek ema kelo chiemo girigiri ologira kwaya kato tin tirito iluoro kendiero nikech mari no en mar ng'ato mineno ni ng'eny no mano mare to mari oloyo gira kwaya kato tin tirito iluoro kendiero. Ne wasewinjore bende ni dwe ka dwe kakodhi kakosuno to tarik ka tarik kodiechieng' juma ka juma wago machemo wang'yo ni to dwe mar 6 ni odhi kodwa nade. Kaka kawuono en tarik 30 dwe mar 6 2025 watieko dwe mar 6 maka Nyasaye otimo nwang'ono to kinywa donje dwe mar 7 dwe mar 6 ni odhi kodwa nade. Kigo machemo ineno ka ang'o motimore ni maber e dwe mar 6 ni, ang'o mano dhi kodi marach e dwe mar 6 ni, to chenro mane ma intiere godo ka wadonje dwe mar 7. En Yesu malochonwa. Akoni jo chode waro kilongo nyinga sepa mawalando kawuono ene ng'ano mokedonwa ene ng'ama ulowa kawuono ene ng'ano maulowa Yesu mawalando
wasungo hey orwakana ngane ngano mandiso ya Yesu emaniso ya hey oumodu ngane ngano maumo ya Yesu emarito ya hey owinjo ngane ngano madoko ya ngano emawinjo ya Ngolo chelwete ngano makedonwa enenga malayana hey iwinja miele kini jamiele ta hine mawaweri baba baba Tarik Piradeka eni Yesu Tarik Piradeka de Marauchiena 2025 eni Yesu Yochele magura wi oh yes Chapolo tonwa baba Yochele magilundu wi nyingana Yesu wana Yochele magilu chedonge wi nyinga Yesu emawaula habawa Utumolo chelwete wasunga Oseloyo tenya rombo man giteko wer mamit mokalo mani weronwa kod Florence Roberta. Nyocha ni antiere gwenge mag Muhoroni ne wadhi ko chief ko wadgi ne waneno ngwono mar Nyasaye kendo notimore maber. Duto te wacho ga ni miyo nying Nyasaye duong kata lit ne dhano kata lit nwa kaka dhano to wawene Jehova Nyasaye mondo mi obed Nyasaye. Chief beda motegno nuko ne Maya maber mokalo ne jaod ne Maya Clarice wakwayo ni ngwono kachiel kod chir Jehova Nyasaye ma mondo mi osik jakori. Gi dakika 17 go nyakwara muga juang chal kodi nade gi wuok tich maka wuono ka waloro dwe mara auchiel. Chal kodi nade dwe mara auchiel ni ka wangi jumla kaka oganda jo Kenya. Dwe mara auchiel ni noko dhi kodwa nade kaka jo Kenya. Ka to bende wabro dok chien mwangi ni ino wuon kaka nyakwara muga juang dwe mara auchiel dhi kodi nade. Nona biria ariyo no chiko chika biria kata nona biria dekadek ochiko no adek. Inyalo yuda bende kokalo yore SMS namba na mare SMS na ariyo chika bicha 22954. Inyalo yuda kokalo X @Ramogi FM #ntimwangonyango. Inyalo yuda bende kokalo Facebook page one live and Ramogi FM #ntimwangonyango. Ni kazi ni pesa tu. Yudo ka koth chue e gwenge mopogore kaka Muhoroni koth chue mang'eny mokalo ma enena koth masate to kata kamano wacho ga pile ni koth en wuon chiemo. Seche mochue ni ogo ang'o ni oko. Seche makoro ochue ni ang'o matimore laro koth no go ang'o ni oko. Area mar god nyithindo kanyo koth no chue mok berbere. Min Paul kantiere chunybo mama Kisumo kanyo bende nyako matiyo matek mokalo wacho na kata ni nyongo ni kazi ni pesa tu. Ene chunybo mama Kisumo to pidho gwen magwen lich to en chips to en alot
to en waru tiete matek min Paul. Ang'eni kotieno duko rao kanyo tang no yudi gimoro. Asante sana mama Paulo, ni kazi ni pesa tu. Mano Selina ka entiere but Kondele Primary School. Gidakika pago chiko go wuoye koda wago machimo dwe mar auchiel 2025. Hello? Oya oreru. Machiegni. Ikio na ngona Nairobi kan. Nairobi chio maber machiegni. Mombasa chio maber nyar goto nyongo. Kawa go machimo wan ngi dwe mar abiro ni auchiel to kota ka inya to kota kora. Aneno kama nasema mana kitu program aneno ko di maber nyar goto nyongo nikech oset ko lakini nyaka watu wagini wanyage anyaga. Yes. Panyal bit wan panyal bit ko no te kama ni okuro panyal dindele ko wani je machima te ko wango nyago jabeni. Yes, ikete machuok. Acha ko bijagori bad migao mar pie Kenya mangima injinia Samuel Alima Jandika. Migao mar te ko je to pio wandai. Amilo nyandio mar Mombasa Port de migao mar wala gilinde Polino Hinga. Min pilot man di waro on senior pilot Redman Uyo. Mawera wudo ola to ko de otomo gola ilmono kejo. Jamba boss to gi jagor pasidi ko ko gi min pilot wil ti da indo gupundo nyako ku Flores nyakatolo. Imiri uru maro lembo gine nexa to gi dem jabu gine do pole ru kama no jaberu ngi kutingri yako. Asante sana. Hello? Ya jemo ni wango. Machiegni chio nade? Achio maber dala mokenge ka. Ero kama na inya. Okenge dhi nade? Okenge dhi maber wawuoyo kuom dwe mar auchiel. Yes, kaka Kenya, kaka in. An kaka ja Kenya. Yes. An dwe mar auchiel ni okane kodhi koda marach ahinya nikech kata gi sani. Yes. Nyalo so bige na kora sechako golo. Nyiso ni dwe mar auchiel odhi koda maber. Yes. Koro gi osechegi. Iwacho maber ni tich matek makelo kendo giri oyo gira kwayo. Ero. Kitiyo matek kata dwe mar abiro pod dhi mana kodi marach. Iwacho ni ko kwalose sani to kata biro ni dhi bedo matek. Kata dwe mar abiro modhi chako ni dhi mabedo kodi marach nikech ni beda iling ni mondo kel ni mano ok dewo. Yes. Koro an kako tiyo penya ni sani chieng' rieny wagolo oduma wagolo oganda watimo kito to kupasani. Yes. Kakwanyo mana tinga mar boda sechuwe mar daraja irrigation kora asombo joma dhi Nyatike taduogo kamano mondo ang' ayud gimoro madhi chamo godhiambo. Ero kamano. Wajiw na mana ji ariyo kende. Mana matiyo matek kaka jo boda makuja irrigation. Ajiwo baba tura ngeni sani tiyo matek sawa gihun boyo sindo koka mando Nyasaye chukwe widna kodi. Ero kamana nya asante sana. Hello? Hello, Nyajemo. Yes, idhi nade? Adhi maber. Machiegni. Pascal Orangu keyo. Machiegni Pascal. Nyajemo dwe mar auchiel naneno bad Nyasaye dioda. Yes. Duoko nyuol kuoma. Wow! To nitie mariembo bende oko. Yes. Kono be nyalo nene bad Nyasaye nikech ariembo Kuria. Koro kalore gi mano nitiere kaka kwa Nyasaye. Nitie be monego bed ni nyuol dwe mar aboro ka. Kod 9 kod 10. Wow! E kindgi kanyo irakwa Nyasaye ni kopono yangona. Yes. Ambe chiemo ragwedhe godo ng'ato. Donge. Kamano Nyajema kata ka gwedho godo kanisa mar Nyasaye.